roundabout Makachicha. Osebedo gi CV marach ka okwadwa riambo. Ocha yale mana kane gigomba na gi jowetegi magilogo kacha magidhi ka police. Ma police nondiko barua mobiro ofisa kacha. Giko kwe kin jo halago kaka yor neno gi timo hala gi kwe ka bende gidwaro mondo milu chik gi jagono kaka yor gengo midhiero makamano e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ringre nyadendi moro ma jahigni 19 oyudi ka owitie puoth rabolo e gwenge ma Banana e kar chung od bura ma Kiamba. Familia mar nyadendi Sharon Atieno mawuok Awendo Migori obedo kod buok ewi masirano kendo yuago ratiro. Kaka jafambo marwa Efi Nyakidilero, nek mar joma mine osemedore ahinya pachoka e jumbe mokalo. Ma e kamanyo kwenye ringre Sharon Atieno ma jahigni 19. Sharon wachore ni ne owuok Otieno mar tich Ang'wen juma mokalo to ne ok oduogo. Akasema natoka kiasi narudi. Unaona, mimi nikamwambia okay but usikawie. That day, Thursday night, yeah, she left hivyo. Na like, yeah, akatoka hivyo like. Sasa mimi nikamngoja. Unaona, kumngoja like mimi nilikuwa na watch movie at that particular moment. Nilikuwa na watch movie because it was so cold out there. You know, like it's been raining the past few days hivyo. So nikamngoja like time like niliona like after 1.5 hours msichana hajarudi. Charlotte Vidembu maeno osiep Sharon olero ni tok koso duogo ot ne otemo manyo Sharon e yor simu kendo oro ne ote machuok. Kata kamano noko yudo duoko moramora. Wach mano miye luoro. That's when even nilichukua phone yangu and I texted her, hey uko wapi? I thought unge take too long. Hey uliniambia unarudi sasa uko wapi? Hakujibu. Nikatuma tena text hakureply hivyo. That's when nikasema nikameka conclusion maybe ana SMS hivyo za kureply back. That's when call. I called her number alikuwa off. So I kept on trying to call. Ukiangalia call log zangu, I tried to call severally by the way. Tokma Vidembu nyodhi nyaka etesendo bila makaruri kama nochiwe report mar lal mar Sharon. E kindego obila notere nyake ya pisi mag apisas mag okwach kich. Wuon Sharon lero ni nyoyudo ote kowuok kuom obila mondo bi ofweny kapo nono ringre manyoyudi e gwenge ma Banana e kar chung od bura ma Kiamba ne nyalo bedo mar Sharon. Chal mar ringre no owacho ni ne obuoge ahinya mar ni nonege e yo makoch. Ana wuon noluonga chieng' Saturday gokinyi kod police DCI ma Jokaruri nabiro mondo mi a confirm. Ka nabiro na wuogi polise modhi nyake mochari ma confirm ni monindo no en Sharon Atieno. Kendo kaka nong'ade ng'at malich. To kaka nene Sharon noni kamoro to tinge mowite kama antiere ne. E kind mier mwakani ka en dala kon kinge bathe kon tie dala bathe kon tie dala to kendo ka entie wang'ayo ma plor ng'ato e gin mier ji ma ji odake. Kaluore gi obila ringre Sharon nyoyudi ka obar lokro mare kendo chuo iye kachiel gi hinyruok mamoko e lwetene. We found that the deceased had been slit on the throat and a stamp wound in the stomach and some bruises on the hands, both hands. So the crime scene was processed and the body moved to City Mortuary awaiting autopsy. Wuon Sharon owacho ni en gi yie ni gima kama osetimore ka kwayo mare maduong' en mondo keto kenge makare manyalo konyo tieko nek mar joma mine. Nyathi manyako ongitem ng'iyane kata kobena nosiepne ong'in mano ng'ama nade. Nyathi ma wuoyi bende ong'i ng'ama wuotho kata kodak kamoro ong'i osiepene mowuotho godo nikech gima luwore sani ni tho bedo mang'eny kod nyithindo matindo. Koro an gima nyalo wacho ni jonyuol ni walamuru nyithindo Nyasaye ka giwuotho kama gintiere Nyasaye mondo oritgi. Thogni obedo mang'eny Nairobi ka sani thogni ng'eny ahinya to panen Kenya te. Nek mar joma mine osemedore ahinya e jumbe mokalo pachoka kendo riwruoge makedo ni ratich oganda koro kwayo mondo sirikal odonjre kendo neno ni achije matimo timbe makochgi omaki kendo chwale nyim doho. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jal moro ma jahigni 26 obeto jaode kod ojala ma onego e gwenge ma Iravari e kar chungwa od bura ma Mbeere South ka nyithinde ma johigni 9 kod 5 neno. Genesio Fundi ma wachore ni osebedo kod tuo mar obwongo
kuom kinde machuok bang' wito hande. Iwacho ni ne onego jaode Gladys Thara kar kogwena kendo tong'o jatijgi manitiere kar thieth gi sani bang' bedo kod gwandruok. Mwendo kama wa saa 12 hivi tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Arabu biyangu kwa hapo chini kwa shamba akaona video akilishana yule mfanyakazi wake wa nyumbani. Arabu kitambo tukapanda juu, kupanda kwake tukakuta ameua bibi yake kwa kukatakata na panga. Uhusiano wa fundi wana kijiji haukuwa mbaya na alikuwa mtu mzuri kwa jamii. Hata wakati wa siasa alikuwa bodyguard wa mheshimiwa wa Mbeere South. Lakini miezi 2 iliyopita alipata ugonjwa kidogo, kama alikuwa tangu kutoka na wazimu, ndio akashikwa akapelekwa hospitali. Alipotoka hospitali akarudi hapa nyumbani, akaacha kazi yake ya miraa na akawa hapa nyumbani na bila shinda yote. Alikata bibi yake mfanyikazi, mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi juu amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekata mkono na shingo na vindole. Ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga sapangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yoyote alichukua. Speaker Marod Burama County Homa Bay Julius Gaya ogwetao kano dong mana seche manok kende to MCS pedho paro mar thiche oko ya PC odiochieng' manyoro. Kaka jafomo marwe County Homa Bay Ali Abich lero, MCS Prabich Gadek kuom MCS Prabich Gangwen e od bura mar county no ne oseketo kokgi e paro mar thicho oko Gaya e PC odiochieng' manyoro. Julius Odhiambo Gaya ne oyier kaka speaker od bura mar county Homa Bay tarik 21 dwe mar 9 kod 22 kendo osebedo komno kuom thuolo mar higni 2 sani. Odiochieng' ma kawuono Gaya nokawo okang' mar gwetao kendo weyo le mondo bang' ndiko ne karan ma kojolo od burano Huntington Day mana seche machuok motelo ne chenro mane MCS nigo mar thiche oko e PC. Kamoko kuom MCS mabe ne ok dwa ni waful nyinggi, ne okon achiel kuom gigo mane omiyo gidwa thicho oko Gaya PC en ni ok osebedo kotimo maber gi MCS e od burano. Maling'ling' mane wayudo en ni okinyi ma kawuono romo nobedo e kind MCS gi Governor Gladys Wanga kaachiel kod Speaker Julius Gaya kapok ne ogwetao mar temo pie weche. Kata kamano MCS go ne oramo maumo e piny nyaka githiche oko e PC. Gino makoro ne omiyo okawo okang' mar gwetao mar Gaya ne olandi ne MCS e od burano gi jalup Speaker Okinya Sokomo bang' yudo barua mar gwetao mane ondiko ne karan mar od burano. Honorable member, this is the copy of the resignation letter. Honorable members, I'm in receipt of the resignation letter by Hon. Julius Odhiambo Gaya as the Speaker of this County Assembly addressed to the clerk pursuant to the provision of Standing Order number 14A1. Hon members, the Honorable Member Hon. Julius Odhiambo Gaya appreciates the opportunity you gave him to serve this House as from second, third Speaker having been elected on 21st September 2022. Jalup Speaker od burano bende nolando ni komno koro dong' thuolo bang' gwetao mar Julius Gaya nyaka MCS betim yiero mar Speaker manyien. Hon members, I therefore notify this House of the resignation pursuant to the provision of Standing Order number 14A3 and declare the office of the Speaker vacant. MCS od burano kinyi ma kawuono ne oyikore mar thiche oko e PC kendo MCS Prabich Gadek kuom Prabich Gang'wen manitie od burano ne osiro wach mar thiche oko e PC kata odoko ni paro matwok e wach thiche oko e PC ne ok ochopo e nyim od bura bang' kane oriekore ma ogwetao ka jatend kweth mathoth e od burano Richard Ogendo ne okoni mana MC achiel kende ema nodoko korka Julius Gaya. He had only the support of one member in this House. And Mr. Speaker, by deciding to resign, Mr. Speaker, I think that was the best he could do so that maybe
this Honorable House could not bring those other issues, Mr. Speaker. Dwe mokalo duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ne oluongo Gaya mondo chopi apise gi manitie boma ma Kisii mondo mi ne odhi ochiw ler wi nonro moko maduolo ne time wiye. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jopuonj 13 kamanyo maki gi ketho mar konyo jopuonjre ma Nyamnini sekondari manige Miala e kaunti ma Siaya ochwale doho kata nochwale doho odiochieng' manyoro. Achijego nowe thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro bang' kwedo ketho mane osomnegi. Jafombo marwa Linet Undi leronwa mathoth. Kitudo gi ketho mar kwalo penj ne jopuonjre skund sekondar ma Nyamninia, jopuonj 13 nochopo nyim doho ma Siaya odiochieng' ma kawuono mar winjo ketho mane odonjnegi godo. Nomak gi bang' yudo jopuonjre gi otese mag kwano paper 1 e kinde ma penj maduong' mar KCSE ne dhi nyime. Jal buche Jacob Makala nosomonegi ketho maggi kamoting'o bedo gi otese mag penj ataro mar chik, tiyo marach kod otese mag penj ataro kod chike mag duol matayo penj manonek kod ketho mar temo kwalo penj. Subject to Article 49(1)(h) and notwithstanding Section 123 of the CPC, in making decision on bail and bond, the court shall have regard to all the relevant circumstances and in particular the following, and I quote, nature and seriousness of the offense, B, the character, antecedents, association and community ties of the accused persons, C, the defendant record in respect of the fulfillment of obligations under previous grants of bail, and D, the strength of the evidence of his having committed the offense. Makala bende nogolo chik mar goyo pukse n'ong'we yamo mar achijego ka 11 kuomgi omisie mondo kik giber gi tudruok moro amora gi jopuonjre e kinde ma penj maduong' mar KCSE dhi nyime, ka japuonj maduong' kaachiel gi jalupne to nomi thuolo mar chopo e skul mana e kinde ma gindikore. The respondent's cell phones shall be subjected to forensic examination and shall only be released once the IO is satisfied that they shall not be necessary to be used as exhibits. The first and the 13th respondent shall only be in school for purposes of administration duties and shall not oversee the examinations. All the respondents are barred from contacting any of the students currently undertaking their exams for the period that this matter will be under investigation. This matter will be mentioned on the 25th of November 2024, so orders the court. Achijego kotelnegi kod manager mar center mabende en japuonj maduong' e skund sekondar ma Nyamninia, Judy Maloba nokwedo kwayo mar jomin bura mane dwaro ni geng'negi ka nonro pod dhi nyime. Maloba noywak ne doho ni moko kuomgi ni kod del malit ka moko ni kod nyithindo matindo. I am under medication. On 27th of October, I was diagnosed with H. pylori and high blood pressure, and I want to request that you give me a reasonable bail. I have got a sickly mad biological. Gikone, owegi thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro ka girito dok e doho kendo. This court orders as follows, that the respondents shall each be admitted to bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of similar amount in the alternative cash bail of Kenya shillings 20,000. The respondent shall report to the investigating officer every day for a period of 14 days. From today, should they be able to post bond or bail. C, should they fail to post bond or bail, they shall be held at Yala police station for a period of 7 days. Linet Undi, Ramogi TV. Counties podi biro dhi nyime gi yuago pek tok romo machielo mar temo kelo thek ewi chenro mar miyo counties pok margi mar omenda gore e Luanda. Mana kaka romo mokwongo juma mokalo, romo modiochieng' manyoro bende nopong' gi ywaruok e kind senators kod jod bura ewi dwaro mar miyo counties bilion 400 e kinde ma sirikal kod od bura to oikore mar golo bilion 380 kende. Kaka jafombo marwa Chris Owino leronwa, chung motegno mar jod bura wachore ni en kaluore gi sigu e kindgi kod governors ewi ng'ato ma onego telne omenda mar kongo apeini e kuondegi mag od bura.
Osiep ma wach kind jood bura kod governors odhi nyime kod rocho twak mar yudo thek e chenro mar miyo sirikal mag counties pok margi mar omenda. Our legal team please answer all the questions that... E odiochieng' mar ariyo mar bura makamano makelo kanyakla komiti mar od bura mochung'ne loso budget kaachiel kod senators, jo od bura oumoyi gi piny ni counties ok nyalo yudo bilion 400 magidwaro nikech omenda makamano ne odwok piny e budget bang' sirikal wito oko chik mar omenda mar 2025. The national government has already taken 325 billion of that shortfall. And the counties have been asked, since this is a unique year, can you allow we take only 20 billion out of that shortfall? And come next financial year, we'll go back to our normal life. Jo od bura e bwo telo ma jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget Ndindi Nyoro okawo chung' ni miyo counties bilion 400 ataro kod bilion 380 manie paro mar chik mar pogo omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo keto sirikal e bugo mar chik. Supposing we actually amend or conform with the Senate's request and we pass an amended version from what we passed in the National Assembly, and therefore a figure other than 380 which is in the appropriations bill. I hope you are understanding. What would happen if the National Assembly in the entire of this financial year does not consider any appropriation, any supplementary budget? Chair, when you have an appropriation bill that already gave 380, then you come assuming we agree 395 or even 400, then I'll be guided to guide my chair that in the end you'll be in violation of Article 219. You must, the money that goes to the county must be without deductions. So you cannot as a committee make an informed decision to give 395 when from flowing from the appropriation, you already gave 380. Ler makamago olwar e it modinore mag senators mapod oramo ni counties nyaka yud bilion 400 kagiwacho ni sirikal mamalo ema onego kaw ting' kaluwore kod rem mar choko osuru ma okel kod okang' mar wito oko chik mar omenda mar 2025 paro ma ok kwed kod jo od bura. With all these many stories and the cul-de-sacs and it's going to be Karandora, forget about that. The money we are talking about is 15% of shareable revenue out of 100%, where the national government has kept 85%. Nothing more, nothing less. Magitimore e kinde ma seneta seyo jo od bura kuom tamore medo counties omenda kaluwore kod ywarruok e kindgi kod governors ewi omenda mar kongo apeni e kuonde chung' od bura margi mong'ere kaka road maintenance and fuel levy. We agree. These are politics. Politicians with political issues. The issue at hand is never now about the numbers. It's about the politics in the National Assembly and the case in court about RMLF. Kweth okinde mag Senate kata kamano onyiso komitino ni poni jo od bura kod senators okochopo e winjruok jaga budget maduong' mar sirikal onego mi counties atamalo 50 mar pok margi mar omenda mar higa mokalo mar chwalo chenro mag dongruok. Ponono ni komitino okochopo e winjruok e bwo jumbe 3 mabiro, paro makamano idhi wito oko kendo chuno counties mondo oyie kawo bilion 380. Piny owacho mag counties pod biro dhi nyime kuom rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yudo pok margi mar omenda kaluwore kod ywarruok e kind governors kod jo od bura e wi omenda mar kongo apeni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Pinje mag Afrika geto lombo pinje maoko mondo oket omenda maromo $1.3 trillion mar piny Amerika mondo tigo e kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal mar kor lwasi ka chop higa mar 2030. Magi oyangi e romo mokelo kanyakla pinje mopogore opogore mar twak e wi lokruok chal mar kor lwasi madhi nyime e piny mar Azerbaijan. E kinde romo no, Kenya kokalo kuom jatend migawo mar alwora Adan Duale kod jatenda jotend migepe Musalia Mudavadi dwani pinje machiwo singo mondo oneni ochopo singo magi e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Gikoni kata obedo ni pinje ma omeu ne osingo omenda maromo $700 million ne rakruok kod midhiero mar ikelo kod kor lwasi, nyaka sani singo go poko chopi. Injustice. Every natural resource, whether it's oil, gas, wind, sun, gold, silver, copper, all that are natural resources.
and countries should not be blamed for having them. Now we are bringing in as Africa a new financing mechanism of 1.3 trillion because the global south and most of Africa, we are the victims and the polluters are here. Tunataka tuone kwa mfano mashirika kama yale ya Benki ya Dunia, World Bank, ama benki kama African Development Bank, ile ambayo ni ya mataifa ya Kiafrika. Tunataka tuone sasa huo usaidizi ukienda pale ili mataifa zetu zianze kupata usaidizi kwa riba ambayo ni ya chini zaidi. Tunataka sasa tutoke kwa hiyo hali ya kuzungumza tu. Tunataka tuone kabisa kwamba hizi pesa ama huu usaidizi sasa umefikaje kwa hizo mataifa kama Kenya na zingine. Na tunataka tuone ni programu gani ambayo imepewa. Ni taifa gani limepewa kiasi gani. Nyakwara mugia juangi kanye machopogode giko marweche manyeno kinyi makawuna soma nemo kukuum ote kapoka kao yoyo madundo jamta woda wasi wacho ni watching live from Awasi border Vincent Onyango wacho ni Ramogi Donge Koro mae Vin Konyango Janyabola Nyakwar Jasirimo Engineer Chiel manigi barupete Mege Teach. I'm live from Limuru bus stop Achimo Kikuyu town and then Ngong ahead of tomorrow's exam, wishing myself all the best in the sitting too. I'm wishing my fellow candidates, Kajiado West technical students in their exam. Martin Nyakwarooro, wachona Sembo Ndori, Nikondani, Nairobi PSV drivers, wachona neno Chenro Maler, ka ana CBD Afya Center, Ramogi TV Lera, Kendori yenye buore kabwana kae, Kamaluwe Achiel Kachel. Julia Sobonyo, Beninyi Sakaini, good morning Joyce, good morning Ainya, Kendero Kamana Ainya, kumkete Ramogi TV, Okinyi Makawuno. Aka uyoyo madundo gisani, bange, tadugo kod nonro mar gazet, kikidhi mabor. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa, na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Namgoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo.
dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Dakika en 37 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Okinyi makawuono nyakwara Mugia Jwang antiere kae kod jafwambo wadwa mano matie kambi mar Royal Media Services kae mano Cynthia Onyango. Wadaka othul makende mar mondo mi walid ni gazet wamisiso mano mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori inyalo dhi nyiewo tisomo e yo makare. Oyawre Cynthia, ichiew nade okinyi makawuono? Oyawre inyaji isachiew maber. Agino ni chiew maber. Amba chiew maber machiegni nonro mar gazet. Ang'eni mai mari mokwongo mar bire nonro mar gazet. Ero kamane. Machiegni. Gazet makawuono ka wang'iyo weche ma omi pek. Mano gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Wanyalo wacho ni weche ma omi pek okinyi makawuono beto pogore. Kata kamano adonwa chak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono wang'iane wach ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. Daily Nation okinyi makawuono gimenyo weche mopogore opogore kwa chako gi bathe kae. Giniko kae ni 2013 polls chief Isaac Hassan lands Plum State job. Ondike kae ni election losers also among beneficiaries of Ruto's position. Maiko tudore kod moko kuoma joma jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne oyiero kata walo mar mondo mi opong' lemo mopogore opogore e sirikal. Kopogore kod mano nitiere wach mano mar modhi e pacho kae. Ondika ni Gulf oil deal ties Kenyans to expensive fuel. Magi duto giwacho ni kata obedo ni nengo mag modhi to e piny mangima oseluar piny. To kaluwore kod ogirimiti mane sirikal mar piny Kenya oketo kod Gulf oil measures nyaka sani koro miyo jo Kenya podi chulo nengo mamalo e kinde makoro gitiyo kod modhi e pacho ka. Kopogore kod mano weche mamoko mabende pod aneno komi pek. Gazet ni ma Daily Nation koro nitiere malingling moro makoro gitemo yangonwa ni nitiere kaka jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend piny mar Kenya jalup jatend piny machon manothiche apisi Rigathi Gachagua ni nyalo bedo ni nitiere rombe moko mapanda magisebedo godo matinde ni nyalo bedo ni nitiere gima gitedo riwruok moro magitedo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 bathe koni bende neno ka koro min oda mano jang'wech
moro mane onegi en achiel kuom achije ma itudo kod neka mano mar jang'wech mano ringo kata mano yombo e Vienna Championship kachiel kod ng'anyo mago mag rowere ma bende podi mag jopuonjre mag mbalariany jopuonj mbalariany ma podi dhi mbele pacho kae e kinde mane twak margi ogore lwando odiochieng' manyoro. Kata kamano Cynthia adwa ni wachak kod wachni mar modhi ema neno kome pek odiochieng' ma kawuono. It gazet mar 4 kwa nyalo mana dhi it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation Cynthia mar mondo mi wang'i ane ni tang'o matimore ang'o momiyo wan kaka jo Kenya podi wachulo omenda mabet ni malo e kinde mwanyiewo modhi e pacho ka kata obedo ni e global market to nengo mag modhi to lwar piny. Cynthia Joyce, jo Kenya kuom ndalo mabiro nyime kendo kuom dweche mathoth pod gibiro nyiewo mo e bei matek. Achiel kuom gima kelo weche ma kamae en ni sirikand piny Kenya noketo ogirimiti moro gi pinje Warabu machuno jo Kenya ni ogirimiti manoket ni achiel kuom gigo mane winjruok obete en ni piny Kenya biro nyiewo mo ma ok en about ni ing'iyo ndalo, en ni nitiere amount mar mo ma jo Kenya nyaka bed ni nyiewo e pinje mag Warabu kuom kinde mogwaro barel kata kaponi ne giyiere ni en kata barel 500 to barel 500 no nyaka rum. Manyiso ni ogirimiti mar jo piny Kenya mar nyiewo modhi kuom pinje jo Warabu ng'eny mar mo kata thoth mar mo ma jo piny Kenya onego nyiew pok orumo. To sama ne jo Kenya keto ogirimiti ni achiel kuom paro mane gin go en ni gibiro nyiewo mo ni to giuse ne pinje ma oko kaka pinje ma Uganda to gi consumption bende ma Kenya kae kobro dhi nyime to bro miyo kuom ndalo mane giwinjre mo mane giwinjre ni bro yudo kosejiew to nyaka sani pok ginyiewo mo madwarore mane gikete e winjruok. To ma en gima lit nikech yudo kaka pinje mamoko kaka dhano nyiewo mo yudo ka sani bech mo oseduogo piny. Ka king'iyo Septemba higa mokalo barel achiel mar mo ne en $87.28 to sani nyiewe gi $83.80. Ma manyiso ni pinje moko sani nyiewo mo gi bei mayot to piny Kenya nyaka med mana nyiewo mo gi bei matek nikech ogirimiti manokete jo Kenya pok otieko. Then mar ariyo kapo ni piny Kenya o withdraw ni giwacho ni wan gi sani to wan to koro winjruok ma kama wadwa wuoke Kenya jo piny Kenya to gi jo Kenya bro wito pesa mathoth ahinya. Kora paro ni en gima lit ahinya ni sirikand Kenya nodonje winjruok machal kamae ma ok ong'iyo ni ponono ni ok ne ginyal nyiewo moni kaka dwarore to ang'o mane dhi bete nyime nikech sani adier economy ma Kenya tek okinyi winjo ni taxes manyien nitiere to nyakonchiel bende pod winjo ni jo Kenya mo ma en gima drive economy sama ng'ato dwa dhi kamoro to en mo kidwa tedo to en mo gimoro amora mitimo en mo pod jo Kenya pod nyiewo mana e bei matek. Kora paro ni bende ber mondo ka dhi nyime sirikal mondo tem ng'iyo ni to gin repercussions mage ang'o mabiro biro nyime ponono ni gidonje winjruok ka lokruok mar chiro mar piny ngima mar mo obede gi lokruok moro amora nikech adiera gi sani ngima tek to jo Kenya chuno gi ni pod nyaka ginyiewa mo bei matek kata bed mana ni mo bech mo modhi e piny mangima sano lokre kendo nitiere pinje makawe gi bei mayot. Iwacho kanyo makare ahinya kendo aneno ka gazeti ni mano mar Daily Nation mano ka otudore kod kaka ne giloso kod jatend migawo mochung' ne wechego mag modhi e pacho kae Opiyo Wandayi nyaka sani koro giwacho kae ni orak mane giketo mano mar kelo modhi e pacho kae mano miluongo kanyo ni G2G government kinde mathoth nwang'eyo weche mag G2G government go nowuok ayanga. Giwacho ni arrangement makamano en based on quantity ma ok en wechego maga ni en seche adi kata time of term. Nyaka sani koro wacho ni orak makamano ok nyal biro mana rumo toka mana kisewacho ni ka ne quantity kata kiwango mar modhi monego bed ni kele pacho kae oserumo. Kata kamano wan kaka jo Kenya wamedo mana hinyore kaka iwacho kotudore kod winjruok mane sirikal oketo godo kod pinjego mag jo Arabu mar mondo mi okel modhi e pacho kae. Sinta dwaro dhi mana mapiyo piyo it gazet mar 5 kanyo bathe kanyo bende koro neno ka jogo manochwalo bura e doho ka gidwaro mar mondo mi jatend piny William Ruto ka achiel kod jalupne Rigathi Gachagua ni giduto othich oko e apisi nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi gitimane lokruok moro matin ne petition mane gichwalo mar mondo mi Ruto ka achiel kod jalup mane en jalupne Rigathi Gachagua owuog e apisi. Wang'e ni Rigathi Gachagua nosethich oko e apisi. Gino makoro petitioners kata jogo manochwalo bura makamane doho sani koro gidwaro mar mondo mi otimne lokruok ogol nying Rigathi Gachagua e petition makamano kalore ni en nosethiche oko mar mondo mi koro bura makamano kata ng'ur makamano odong'a kod nying jatend piny Kenya William Ruto kende ni ene makoro gidwaro mar mondo mi othiche oko e apisi. Bende no koket kanyo nyinge mag moko kuom petitioners manochwalo bura ka gidwaro ni jatend piny William Ruto ka achiel kod mane en jalupne Rigathi Gachagua othich oko e apisi. Joyce, kich nyalo paro diere mane ithicho Rigathi Gachagua e telo
kane ipenjo ji mang'eny jo Kenya mathoth kane kata mana jogo mawuok Kisumu, jogo mawuok Nyiri kata jogo mawuok mana e kadho wadh Nam Chumbi, ne gitemo wacho gimoro ni ok en gima ber ahinya ni mondo Rigathi Gachagua mondo gol e telo ni orach, to nyakonchiel jatend piny Ruto to dong' e telo. Koro achiel kuom gigo mano neno maber ahinya ni jopiny jo Kenya giwegi ne gitene giol ne giwacho ni awan ok wadwa ni ng'at achiel mondo dhi. Ma ne en keny mar ji ariyo kaka igolo Rigathi no kaka in bende mondo idogo ko. Lakini aparo ni lokruok ma koro bete ni Rigathi Gachagua sani osegol onge tiende mondo kes moro kendo mondo bed ni pod ni e doho madwaro golo Rigathi to gisani en ng'ama osegol already. Koro activist gi kotelne gi kod Cyprian Nyamwamu to gi iluongo ni Janet Muthoni Ouko gin jo aparo ni gibet piny ma ging'iyo malong'o ma giwacho ni onge tiende wadhi nyime gi kes tachiel kuom jok mane wadwaro ni mondo wuoge telo gi tayari osiwuok sani. Koro sani ka gidhi gi kes gino kamano to nyakonchiel odhi bet gi odhi koso pek madhi miyo defense team jogo madhi defend case ni mang'eyo no chung ne side mar Ruto to gi Gachagua tich mayot gidhi wacho ni unu dwaro ni mondo Rigathi Gachagua mane en jalup jatend piny ogole telo to gi jatend piny masani William Ruto mondo gole telo. Sani ng'ama nie telo en mana jatend piny William Ruto kende. Koro aparo ni en gima ber adiera ni mondo giduog ging'i buchgi ni malong'o mondo ging'i ni kanye madwaro lokruok mondo kete malong'o mondo ponono ni gidhi kod gi mbele to mondo gidhi kod mbele yo makare. Nikech adier king'iyo bende jatend piny en ng'ano ma oikre ga go lweny mag buche mag kotgi. Koro aparo ni jogi bende gitema ikre yo makare mondo mi buchgi ni ka gitere doho kik obed bura mosemodho pi tayari. Wan kaka jo Kenya gima wanyalo wacho ni walemo negi mondo gima gidwaro timre nitiere kaka pachwa bende nitiere iye kanyo kaka jopiny mak mana ni wan gi sani to wanyalo mana wacho ni gidhi adhiya nyime wan kaka jo Kenya wan ka waneno. Ato mana kaka isewacho moko kuom jogo ma sani koro dwaro mar mondo mi petition makamano otimne lokruok oting'o kanyo Cyprian Nyamwamu, Halif kaachiel kod Janet Muthoni Ouko, Paul Ruka kod Esther Mwikali. Nyaka sani koro ne giwacho ni gidwaro mar mondo mi olok kaka ne gichwalo bura makamano. Kata kamano piny kanyo bende no ka jatend piny Kenya William Ruto ne dwaro mar mondo mi owit oko paro makamano kata petition makamano ka koro giwacho ni activist kata jogo makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod okinde sani koro giserema mar chwalo moko kuom wanyalo wacho ni gin grounds motegno ma oromo mar mondo mi othiche oko e apisi. Giwacho kanyo ni with precision giwacho kanyo demonstrated with precision the alleged violation matene nok ne giwacho ni ketho gin kaka mage mano momiyo gidwaro mar mondo mi othich oko bende jatend piny Kenya e apisi mano William Ruto. Adwano dog chien e it gazeta mano mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazeti mar Daily Nation. Wachako dit gazeti mar 2 kanyo wang'eyo ni nitiere kweth mag obila mano wuok e pacho kae ka koro gidhi konyo e keto kwe e pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro wang'eyo ni pinyno mar Haiti en pinya makoro kweth mag jonjore osebedo ka omiyo pinyno onge kod arita makare. Nitiere nok mar arita mamalo ahinya e pinyno mar Haiti. Kata kamano jatend obila ma koro jatend obila manodhi kata jatelo man kata komanda mochung' ne obila manodhi e pinyno mar Haiti nyaka sani koro giwacho ni onge gimoro amora manyalo miyo koro giweyo kata giwuok oko e chenro mane gisedhie mano mar temo keto kwe e pinyno mar Haiti. Ondiki ka ni we will not be derailed, Peace Mission Chief tells Haiti gangs. Wangeni kweth mag jonjore osebedo ka timo maundu mopogore opogore e pinyno mar Haiti. Kata kamano giwacho ni oyo nyaka wane ni watemo matek ahinya mar mondo mi waket kwe e pinyno mar Haiti. Ondika ni force commander mano otunge nyaka sani koro ne giwacho ni gibro bedo ka gidhi mbele kod timo tich mar keto kwe kata temo nyayo kwe kata duoko kwe pinyno mar Haiti. Kata obedo ni Prime Minister Makojolo en achiel kuom jogo makoro ne iwacho kanyo ni ne umonji kaachiel kod monj mano timne mano mano ndeke 2 mago mag US e pinyno mar Haiti. En gino ma wanyalo wacho ni kelo luoro ahinya kaluwore ni pinyno mar Haiti en piny ma ok waseneno ka kwe nitiere kuro kuom kinde malach. Joyce, lweny mar ne piny Haiti en lweny ma seche moko ng'at mang'iye gi wang' ma oko nyalo wacho ni en lweny moro ma jomochiwore ni ema duoko lweny no chien en achiel kuom jogo ma bende dwaro ni lweny no mondo dhi mbele. Ma en piny manie piny Caribbean ma bende kitimo nonro ni mari malong'o tibro yudo ni ma en piny ma ng'eny bunde kata ng'eny gigo ma itimo godo lweny e piny ni gin gigo ma e piny Amerika. To nyakonchiel Amerika ni be e piny miwacho ni bende golo pesa kata omenda kata kony midwaro ni mondo kony godo piny ni. Koro aparo ni
jatelo ma komanda otunge ma otelo ne jolweny mane piny Haiti ni kama tek ahinya Joyce nikech nyakonchiel idwaro ni mondo itel ne jogi mondo one maber ni gima idwaro lweny ni mondo dog chien jonjore mantie piny no mondo dog chien to nyakonchiel bende piny ma igeno ni mondo miyo mwandu minyalo duoko godo lweny ni chien be achiel kuom pinje ma nie lweny. To gima bende nyalo mako dho ng'ato kae ni ere kaka jolweny ma Haiti gi nyakonchiel gi attack airlines ma piny US. Piny US en piny ma king'iyo malong'o lwenje madhi mbele piny mangima gin en piny ma odwaro ga no bed gi duol kamoro amora, odwaro ga no bed gi konyo, odwaro ga ni kamoro amora en gi paro to pache nyaka winji. Koro aparo ni sani en kama tek ahinya to kaka ne ogol prime minister machon mane waneno ni ne ochung' motegno ahinya kane ng'iyo kata dire manobire Kenya kaka nowuoyo ne ineno ka gima adira en jatelo madwaro ni mondo kuyo donje pinyno to bang'e ka koro sani ogole ng'ama ni koro sani kama tek ahinya en force commander otunge ni manyakonchiel piny Kenya kae okete ni manyaka ichung' ka kendi ine maber ni lweny ni orumo nyakonchiel jomogogo lweny gi bende ema joma ichiwo pesa. Koro aparo ni en mana lamo gi keto kwe to gi gombo ni pinje duto manigi paro mar konyo piny Haiti mondo bed gadiera margi kik bed ni nyakonchiel gichiwo bunde to nyakonchiel bende ginema giwacho ni awadwaro kwe piny ni. Koro wan wanyalo mana lamo ne gito gigombo na dier piny Haiti obed gi kwe. Kopogore kod mano nyaka sani wanyalo mana kwayo ni obila manitere pinyno mar Haiti awe maber kinde ma koro gitimo tich mateka mar rakruok kod jonjore mosebedo ka kelo nok mar arita e pinyno mar Haiti kendo kineno picha moket kanyo en picha ma wanyalo wacho ni en mano mabuoko chuny ahinya kaloni ni nitere kata ng'ato ma chal ni omonje kanyo kendo apiko moro bende olwar piny kanyo kata kamano obila manitere piny Haiti wakoyo negi awe maber. Bathe kanyo nyaka sani koro bende nitere weche mamoko ma bende pod timore. Nitiere min od mano jang'wech mano mane onegi nyaka sani koro min ode en achiel kuom achije ma itudo kod nek magi moko kuom weche maneno ka gazet ma Daily Nation ne omenyo kinyi makawuono. Iwacho ka ni retired long distance runner's widow charged with murder. King'iye kanyo min ode ni kanyo tiwacho ni nyalo bedo ni ne gintiere kod gwandruok moro mano mar ot miluongo kanyo ni domestic feud ma iwacho ni mano miyo onega mano jang'wech mano marauma en ma iwacho kanyo ni ne en Vienna City Marathon champion mano Samson Kandie nyaka sani koro iwacho kanyo ni iwacho ni min od mano former Vienna City Marathon champion Samson Kandie en achiel kuom jogo ji adek makoro itudo kod neka mare. Iwacho ni kaluwore kod joneno ni ne onege e kar jot margi mano mayudore Elgon View mano mayudore boma ma Eldoret mano e sub county ma Keses e county mano ma Uasin Gishu. Nyaka sani koro iwacho ni nonege kanyo tarik 3 dwe mar 10. En gino malit ahinya kaloni miyono en chiliel to bende en mina nyithindo 4. Joyce, lwenje mag udi sani Kenya kae gin lwenje makelo luoro ahinya nikech adiera kiparo ni ma ng'ama ni dak go kendo ng'ama nuketo go winjruok ni ubro dak kode nyaka kuom ndalo moko kata nyaka itho koro kendo lokre oneko. Aparo ni en gima lit ahinya sama okwach kich timo nonro margi ng'ama pile ineno ga na chich mokwongo en ng'ama dak go sama jaodi otho to jaodi ni en ng'ama dak go achich mokwongo mabro bet maduong' en in midong' no. Koro en gima lit. Then again king'iyo bende mos king'iyo kata gima nyalo kelo fuel ma en ng'ama noneg malit. Gazet ni wacho ni ng'ani nobedo hacked to death. King'iyo nek masani gin nek matimre Joyce makata king'iyo tiwacho ni ang'o adiera mane ng'ama ne nego ng'ani dwaro. Nodwaro pesa, nodwaro hinyo ng'ani nikech adier kata ka dwaro pesa donge nitiere seche moko ma inyalo dia ng'ato mikone ni anta dwaro pesa makama dwaro kata ni wapogre imiya pesa makama mondo warit nyathi. To kochopo gi sani ananena ni ber adiera mondo ng'ata manyalo bet ni en achich mar nek moro amora ahinya to mago mag lwenje mag udi obeda no onyalo yudo chik kaka chik dwarore nikech ok en gima ber okinyi ng'ato onegi odhiambo ng'ato onegi to king'iyo gima ilaro malong'o bende ok yude. E side machielo sani ahinya dhano wuoye nek mar joma mine to nyakonchiel nitiere nek mar joma chuo kendo ok wanya wacho ni joma mine ok nyal joma mine nyalo. Koro wan lamowa gi kwayo maduong' en mana ni wageno ni Rotich bro yudo chik kaka dwarore obro yudo ratiro mare mondo kony familia ne bende mondo bed gi kwen nikech adiera en gima rach ka ng'at matiyo matek kama jang'wech maduong' mosebet kaloyo midila mopogre piny mangima tho to kata gimonege malong'o kata ng'amonegi onge ng'ama dwa yie to bende kata gimomiyo nege jikia. Koro wan wakwaya na adiera kaponi en ng'ama nonegi to nege yo mokare jogo manonege mondo tuwe
mondo obed kata puonj ne jomoko machielo nikech nek masani gin nek makelo luoro ahinya kata mane oganda. Nyaka sani wageno ni familia mano mar jang'wech marahuma mano Samson Kandie biro bedo kayudo ratiro margi to kaka ne onege yorno ma ok ne kare. Dono dhit gazet mano mar 6 kachiel kod mar 7 mano mar gazedni mar Daily Nation maling'ling' ma gazedni mar Daily Nation nyalo bedo nosing'we ahinya to gigo matimore e paw siasa. Nyalo bedo ni jalup jatend piny Kenya machon mano thicho ko e apisi Rigathi Gachagua kachiel kod jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa nitiere kaka gisebedo ka giromo rombe ma apanda kata rombe ma aling'ling ma gisebedo godo ahinya tok kano sethich oko Rigathi Gachagua e apisi gichano mar mondo mi gilosa ne riwruok moro mar siasa mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 mar mondo mi koro girakre kod jatend piny Kenya William Ruto. Ko nyalo mana yudo it gazet makamane neno kae koket picha mano mar Kalonzo Musyoka kachiel kod Rigathi Gachagua. Ondike kae ni new parties link to Gachagua Kalonzo coalition strategy. Nyaka sani kori wacho ni nitiere paro kata dwaro mano mar loko kata rebranding kata gundho mano riwruog siasa mano mar Azimio mar mondo mi gikelane jogo magintiere godo e paro achiel. To par ni Kalonzo Musyoka bende yande e kinde mokalo chien yande oselieko ni nitiere kaka gidwa loso riwruok moro mar siasa. Kata kamano ne ginyiso ni kikwa ik Azimio ka sane podi. Nowacho ni kasa oseromo gibro bedo ka giyango mano duond bura manyien kata riwruok manyien mar siasa ma gibro bedo ka giloso mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. To bende ondike kanyo ni no permanent enemies or friends, only permanent interest. Wang'eni josiasa kinde mang'eny oriwore mana kod ng'ato kong'eyo ni entiere kod dwaro moro to dwaro no ong'eni mana ng'ama chielo ema nyalo konye e chopo dwaro makamano. Magi weche moneno sade kose nang'o Cynthia. Joyce, diere mane ithicho Rigathi Gachagua e telo achiel kuom paro mane joma thichego e telo ne nigo ni Rigathi Gachagua kwasegolo e telo to ok wabro nene political scene, ok wabro nene arena, en ng'ama wadhi tieke, odhi dok adoka dala, odhi kwayo dhok, odhi rito gwen, ok wabro nene. Lakini aparo ni en buok maduong' ahinya ne jogo manogole telo nikech adier siasa kae nyalo bedo ni Rigathi ok obro bet no hold public office kata office sirikal, lakini king'iyo mos en ng'ama nigi influence nikech adier chop ni Kalonzo neno ni Rigathi Gachagua en ng'ama nyalo beto ge winjruok. To bende nyocha kacha nyochwa neno ka jatelo mar DAP-K Eugene Wamalwa bende ne owacho ni kata mana en bende oneno ka koro dwuok e Azimio mondo koro olos gundruok machielo. To kata mana Jeremiah Kioni bende nyo wuoyo mowacho ni kata mana en ndalo koromo to kata mana en obro manyo riwruok moro manyien mar siasa. Aparo ni mae temo nyiso jo Kenya ni siasa ok en gima en. Kenya kae siasa ma Kenya ka en gimoro mokinyal kete pachi, okinyal kete chunyo. Odiochieng' kodiochieng' kichiew iyudo ka gik moko lokre. To bende mae bende odhi olokoyo ahinya ne joma ni e ODM kata joma ni e buche moko kata mana UDA. Ing'eni ber mar siasa en ga ni gima dwaro gi gimidwaro kosebet ni en gimoro achiel to anyala riwre to wadhi mbele. Koro en koyo. Ang'eyo bende ni nyakonchiel ji paro mang'eny ni samoro Rigathi Gachagua en ng'at moro ma nena kanyo for the sake. Nyalo bet ni Rigathi Gachagua ka ning'iye to ne en ng'at ma ji wacho ni ng'ano wuoyo mang'eny, ng'ano diro wach, ng'ano timre nade. Lakini kwang'iyo sani en gi dhano. Kata mana king'iyo chieng' mane Kithure Kindiki chamo muma, ji mang'eny ne nigi to. Wan ok wamor. Ahinya joma ne wuok Nakuru nowacho maber ni ok gimor ahinya gi kaka nothich Rigathi Gachagua e telo. Nyalo bet ni notimo marach, lakini gol manogolego ne en gol moro ma ok chiw luor ne ng'ama jatelo kendo bende ok chiw luor ne jomorima. Koro aparo ni gisani to ena keto wang' ni mondo wane ni dwa bet nade mbele ka nikech siasa ma Kenya obet ga mana mamit ka dhano chako tuomre kama koni gi kon. Koro wan kaka jopiny to waketo wang'wa lakini gima wakwayo ni kwe kende ma mondo obedi. Ato nyaka sani bende koro liekore ni jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua. Sani bende koro kinde ma koro gitemo mar mondo mi gilosane riwruok moro mar siasa. Nyaka sani koro giwacho ni giketo focus margi e rowere mag Gen Z. Wang'eyo kaka rowere mag Gen Z noketo sirikal mar William Ruto tesre mano e kinde mano mar paro mar chiko omenda mar higa mar 2024. Giwacho ka ni dwe mano mar auchiel mano ma higa ni rowere mag Gen Z gine moko kuom jogo mano wuok oko ka koro gidwaro mar mondo mi wit oko paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Kalonzo kaachiel kod Gachagua koro paro ni ka ginywako lwedo Gen Z ma gibedo kod Gen Z e yo makare to seche moko ginyalo wito oko e telo William Ruto bang' yiero mar higa mar 2027.
gi 27. To bende aneno ka nitiere duond buche mopogore opogore ma bende registra mochung' ne ndiko duond buche pacho kae osendiko e pacho kae. Iwacho kae ni moko kuom duond buche ma koro osendiki wantiere kanyo koda Kenya Ahadi Party ma bende nobedo registered kata nondiki tarik 16 dwe mar 10 higani. Wantiere kod Imarisha Uchumi Party manondika tarik 24 dwe mar 6 higani. Wantiere kod People's Forum for Rebuilding Democracy nondike kanyo tarik 13 dwe mar 6 higani. Bende wantiere kod duond buche mamoko mano National Economic Development Party kachiel kod The We Alliance Party, Kenya Liberal Alliance kachiel kod chama Changamko Kenya. Mago moko kuom duond buche ma osendike pacho kae. Kata kamano nying mar Gen Z to ne giwacho no ginyal ndiko kaluore ni obokela kweda moro ni Gen Z gin mana rowere matindo. To duond buche mag siasa onego bed kod balance, onego gibed mag jite, obed jogo moti, jogo matindo, jogo mantiere kod ng'ol, joma mine kachiel kod joma chuo. Kata kamano otek waketo wang'wa neno ni 2027 bro bede yo machalo nade. It gazet mar 7 bathe kanyo bende wang'eyo gino mano timore chieng' wuok tich ne jaod bura mano mar Nyeri Town mano Duncan Madhenge. E kinde mane odok Nyeri kono notemo mar mondo bi olos kod jo Nyeri, kata kamano kaluore kod ichwang' mane gintiere godo toka nosethich oko ya pisi Rigathi Gachagua bende osebedo ka nyiso jo masawa mar piny Kenya mar mondo mi jood bura mano siro paro mar thiche oko ya pisi koro ka gibiro to nyaka koro gi face the wrath mar mwananchi. Ero nwa neno ka jaod bura ma Nyeri Town Duncan Madhenge na achiel kuom jogo ma koro noyudore kama tek ka koro kinde mano temo loso to jopiny no dagni oyo ni thicho oko ni siro paro mar thicho oko Rigathi Gachagua koro kwadwa winji. Joyce, ing'eni kuom kinde malach jood bura osegabet gi paro moro ni gin jotelo ma gima gidware manyaka timre. Ma e sirikal ni king'iye mos ne chopo diere moko ma in kaka japiny kichiwo pachi ne jatendi mikone ne jatelo wato gini tu paro king'iye ahinya paro mar chik mar omenda ma higani 2024 gi 25 jopiny giwegi ni giwacho ni awato magi mok wadwa kendo ne gikono nyaka jotend gi maber ni awato kidhi mbele kucho to dhigo kura kiwacho ber ni wan magi mok wadwa igo kura no tok ne giwinjo. Aparo ni sani kinde ochopa ma okinyal in katibed mana ni in jaod bura katibed mana ni in jatelo okinyal tiyo gi pachi. Jopiny bende ochopo kamoro ma ginyalo wacho ni kokinya winjo wan bende ground ka kikibiye beda malo kuro gi ng'ami winjo no piny ka kibire to kwabro yiebo kwabro chiko ni iti. Achiel kuom gigo mamiyo ga josiasa teko mang'eny ahinya en ni ka gibiro to dhano luwogi manyo gi amanya ka ng'ino moro malawo sukari. But sani to chopo kuma jatelo inyalo bire ground to kata ng'ama chiko ite madwa winji onge. Dhano kweri e wang'i, dhano kwedi, dhano diro ni wacho giminyalo time onge. Anana ni en kinde maber dhano kaka medo kwedo gik moko ma ok gimorgo gi gimeda wuoyo gimeda kwero jotelo nikech adiera onge tiende. In piny kae ng'ato keti ni samo biro to dwaro chung kanyo winje chieng' kuwuok to miyo siling 55 kata wuok muonge pi mok modho. En kodok malo kacha to idho mtoka matiende duong' en gi bodyguard turi ochiemo maber oninde otende madongo paro mora mimiye ok winji to in manikete kanyo. Dhano dhi kaka dhino nyaka chop kumoro ma jotelo bende nyalo winjo jopiny kech mage joma nomiyo gitelo magin gono. Aiwacho kanyo makare ahinya jood bura nyaka koro kinde mathoth onego bed ni giwinjo ground kapok gikalo chik moro amora e od bura kacha to giwinjane ni to jopiny dwaro nang'o mar mondo mi midhiero machal kod maket kod mano makoro nomako Madhenge kik jokgi. Adwano dhi it gazet mano mar 8 mar gazet ni mar Daily Nation ka yiero mopogore opogore mane jatend piny Kenya William Ruto otimo odiochieng' manyoro. Gazet ni mar Daily Nation koro ndike ni ex-IEBC boss poll losers land plum jobs. Mano kotudore kod jomo opogore ma seche moko wijo Kenya ne dhi ka wil kodgi kata kamano jatend piny Kenya William Ruto sani koro ochiero nyingegi kendo koro ang'e ni nyingegi biro bedo ka wachore ahinya mano dhojo Kenya. Kotiyo kod ranyisi ka iwacho kae ni President William Ruto has nominated former elections chief mano Ahmed Isaac Hassan kachiel kod joma moko ariyo mar mondo mi otel ne lemo mopogore opogore e pacho kae. Hassan nyaka sani koro biro bedo ka ochung' ne board mano mar Independent Policing Oversight Authority mano IPOA mabende wang'e ni en bad migawo makinde mathoth nono tije obila e pacho kae. Wang'e ni Isaac ne nitiere ka IEBC mano e kind dwe mar 11 higa mar 2011 nyaka dwe mar 10 higa mar 2016. Kopogore kod Isaac bende nitiere jomo opogore ma bende odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nomiyo tich.
Joyce, king'iyo sigana mar Kenya, kinde mang'eny dhano kuwinjo ni ex-IBC boss to dhano ok bed gi paro maber ahinya. Nyalo bet ni nitie tich maber ne ng'ato kata nitie tich marach ne jo Kenya. To ka ng'ato parapara ni ng'ama ne nie IBC e kinde cha kendo duogo kendo to oduogo bedo jakom mar IPOA. IPOA en tent bad migawo ma ochung' ne ng'iyo timbe kata kit kaka obila tiyo kapo ni nitiere extrajudicial killing kaka sani nek mar lal mar ji gi jominego ma jopiny wacho ni samoro obila ema nego. Koro gisani adier gimoro timre Kenya kama en molit ahinya. Ochalo ka gima gikelo kido moro ma bende buogo chuny japiny. Ng'ato nosebet e sirikal kuom kinde malach mosetiyo tije moserumo. Jomoko bende ok pare maber ahinya. Tiyudo ka odiochieng' achiel nikech president en jatelo chiwa to wacho ni ng'ane in koro duogi to kiduogo tadwa ni mondo imak kama kama. Sami mang'ani mako kama kama adier en ng'ama nosetiyo ma en nodhigo omenda mane chule kaka osara kuom kinde malach. Koduogo nitiere ja Kenya moro kamoro adier mosomo manyalo mako position no, manyalo mako kom no mabide maber. En ok oyud gimoro amora. Koro ochala ka gima jatend piny temo keto kamoro ni ok odwa ng'ama kwede. Otemo manyo jok moko mani kod winjruok achiel to keto kama oparo na kweda nyalo bete. Sani sirikal ni e liet mang'eny mar wacho ni jomage manonego jo Kenya ahinya kinde ng'anyo mar Gen Z. To sani kendo king'iyo ng'ama oheda IPOA en ng'ama jo Kenya nigo gi to mang'eny ahinya kendo ng'ama jo Kenya jok moko neno ni en ng'ama ber, jomoko bende wacho ni watu wan gi weche mang'eny ahinya ma pod wan cases ma pod waneno ga gi IBC. Koro en gima lit nyakonchiel na diera kombe monego bed ni ja Kenya ng'at moro manyien manigi chia malong'o, manigi puonjruok, manigi teko kendo manigi winjo mar jopiny monego bed ni bete iomo mana ng'at moro. Ji beda refurbished. In iwuok ka iluoki manyien chak idogi bet ka. Onge lokruok moro manyien. Manyiso ni mate monyiso jo Kenya ni onge lokruok moro amora kata magi expect IPOA. Gin mana wenge ka, gin mana joka, lewni kende en mana luok to giwilo law tidogi bet mana kamoro. Koro mae kelo penjo mang'eny ni to bende kwang'iyo nek mar ji manotimre kinde ng'anyo mar dwe mar 6 mar Gen Z to gi lal mar jo Kenya mosebet ka dhi mbele kuom kinde malach. Ben tiere gimoro ma jopiny nyalo yudo kata mana ratiro ma jogo manoneg jogi bro yudo. Nikech adier ok wan gi sigana maber ahinya gi jotelo moko Kenya kae ma wuondruok nyalo bete matek. Koro en gima lit nyakonchiel bende wanyalo wacho mani we waket wang'wa mondo wane. Kopogore kod mano, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. Adwa ni wadhi nitiere wach moro momako wang'a it gazet mar 10, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wach mano bende ne nitiere gazet odiochieng' manyoro. It gazet mar 10 kanyo wang'e ni Raila Odinga mane en prime minister ma pacho kae nyaka sani koro lap dhoge ndonga ne lemo mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Ondike kae ni why members of Raila's AUC team are unhappy. Nyaka sani koro maling'ling liekore ni nitiere jogo makoro gine magidwa take over kata gine magidwa telo ne resources makoro ket tenge mano mar timo campaign ne Raila Odinga ikine makoro lap dhoge ndong ne komno mar AUC. Nyaka sani koro lieko wang'e ni campaign makamano telne kod jagoro mongirore migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko mano Korera Singoei. Kata kamano bende nitiere jogo magine magidwaro ni resources duto ma iketo kanyo gine magitelne. To nyaka sani wang'e ni kumochope ni choka Raila ne oseyango gigo mobro bedo kotimo ne pinje mag Afrika. Nyaka sani koro iwacho ni nego beno chako door to door campaign. Matinde no wuotho e pinje mopogore kotemo lombo jotend pinje mag Afrika mar mondo mi obi olut ne ombulu. Tadira wang'e ni jogo manitiere ng'wech ma bende laro koma mar jakom mar AUC bende gin jogo matek makoro en ng'wech ma wanyalo wacho ni en stiff competition makoro nego beni kete maino mathoth mar mondo mi kaber to Raila yom kom mar AUC. Joyce, ing'e gima lit kinde mane Raila okoso yudo kom mar president higa mar 2022 achiel kuom weche manowuok maler ahinya ma jopiny pod paroga en ni jogo manotelo ne campaign mar Raila ndani kwa ndani ne gin joma ne gore kalaro telo nyakonchiel ne gilal gi pesa. Joyce, campaign en gima dwaro pesa mang'eny ma pesa nyaka yudre. To lita ahinya na diere sani Raila wuon osechiwore, president bende osewacho no dhi support Raila. To sani koro jogo mochung' ne campaign, secretariat mare, jogo monego bedi tayo chenro mage mag campaign mondo neno yudo kom mar AUC ni, jogo magin gi sani Raila poko yudo kom no, to gi sani tayari gisechako gore kon gi koni ma an mamako pesa ni, an matelo ne ma an machung' kama. Koro bendi penjre ni ka koro sani uchako goru kumanyo pesa, ng'ato dwani en mochung' ne pesa, ng'ato dwani en ochung' ne weche tudruok, ng'ato dwani en ka Raila okoso moko yudo kom ni tudhi dong' gang'o. Then bende king'iyo kidhi mbele kanyo tiyudo ni kata mana jogo achiel kuom gigo ma bende kelo ywaruok mang'eny ahinya en ni gitemo complain nang'o ahinya to jogo ma ok wuok bad migawo mar sirikal giwacho ni nyaka sani omenda no monego giyudi kaka stipend margi nyaka sani pok ochul. Wachre ni kaluwore kod budget manotim June ng'at achiel gin like
onego bed ni ng'at achiel yudo siling 400,000 kuom dwe achiel. To nyaka sani pok omigi pesa no. Making'iyo ni pesa ni te ose akru mochopo pesa di en milion 20. To milion 20 bendi penjri ni to okay, kara pesa mane jatend piny owacho ni dhi chiwo mondo konye tayo chenro mag campaign mar Raila mondo yud kom mar AUC cha. Ben gima notime koso nena wacha mondo moro jopiny mondo ng'e ni amako bad baba dhi go mbele mondo yud kom mar AUC ni. Nikech adier en gima lit ng'ama Raila piem go e kom ni en ng'ano ma king'iye mos to gichalo joma nigi ikruok maber ahinya, kendo kata king'iyo background mare pinje jo Arabu gi joma wuok e side makono gin jogo ma pesa gibro manyo pesa gi yore te ma gidwaro. Koro en gima lit king'iyo ni adier sani lwenyo osechako bet lwenye mag pesa to gitelo to gi gik mang'eny go to Raila pok oyudo kata kom ni. To king'iyo mos mai bende en wach makoro osekelo kanya achiel jok moko malungre ni Friends of Baba Africa FOBA mobet kamoro achiel mondo gichak chango pesa matin kiwegi. Joyce ma nyisi maber ni nitiere wach moro mbele ka ma jo Kenya nego bed ni neno. Ponono ni Raila ok nyal yudo pesa gi sir malong'o modwaro mondo mi oloko mar AUC ni to tich dhi bet matek mbele to mana FOBA kanyo wang'e ni Friends of Baba wang'e ni nitiere kaka negi temo mar mondo mi gibaga ne dina moro kata gilosa ne dina moro mano ma iwacho kanyo ni ne nitiere dina moro mane gichano mar mondo mi obet tarik 18 dwe mar 9 higani mar mondo mi gichoka ne omenda mano ma Raila Odinga nyalo tiyo gode campaign mano mar laro kom mar AUC. Kata kamane kinde mane giseloso nyaka posters bagi ke mbui kacha wang'e ni wanted ase wacho kanyo ni Korir Singoi ene ma otelo ne secretariat matimo campaign ne Raila Odinga mane laro kom mar AUC. Dr. Singoi nodhi e mbui ne mar X ko wacho ni gin kaka sirikal gionge kod lwedo moramora fundraising dina makamano bo wacho ni ne giwacho ni sirikal ema ne osechung' ne tinga mano mar funding campaign mar Raila Odinga. To wang'e ni mana dweche 2 kende bang'a dina makamano to koro sani koro wacho ni pesa onge mar Raila Odinga nyalo timo godo campaign. Kata kamano wakoyo ne Raila Odinga hawi maber kinde ma intiere ng'wech mar laro koma mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika mane matere machinglo kata katun mantiere it gazet mar 13 ka watieko nondo mar gazet okinyi makawuono machinglo makamano kwa nene adwa ni Nyakwara Mugiajong bende onene achiel kachiel wanyalo pongo gi wiwa gin weche mosewacho Cynthia. Kata kamano koro ma en pach jagoro Nyakwara Mugiajong bende nyalo neno to wachane ni en to korka kore to paro nang'o ni wacho ni nitiere omenda mano seket tenge mano mar timo campaign mano mar AUC. Koro kia ni ng'ama oyawo wallet ni sura ne wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'an Cynthia Donge. Joyce ng'e gima mit Kenya kae bende seche moko ipenjri apenya to kara sirikal temo ga uso jo Kenya kositema wunda nikech adi sirikal bet piny mawach maber ni giloso budget mar timo campaign mar AUC to sani king'iyo ofuko mar pesa manolosno to onge gima ni e iye nyirni pesa moko mathin mok nyal kata konyo gimore ma emineno ka wuok e iye sinten mana 10 bob an koro at least 10 bob wanyalo to nen siling apa kifunguni to timang'e wallet kifungu mar longa paro no lwar modonjo kanyo wuon budget ni pesa nitie kara pesa onge kifunguni emopongo ye kanyo en gima lit adier Joyce paro ni mana gi sani gima ne jogo mamiyo Raila sir mar loyo kom mar AUC wanyalo mana wacho ni wageno ni jogo duto magombo ni mondo Raila oyud kom ni ochiwre gi wegi kata kuwuok e fuke gi mondo gikony baba dier en gima lit ni en owuon osechiwre kendo osebet gi geno en ng'ama osenyiso chenro mage kaka odwa konyo Afrika kong'iyo yore mag tudruok yore mag ohala yore mag chiwo arita yore mag lokruok mar kor lwasi to gi sani ni korikonwa ni pesa onge wanyalo mana kwayo ni ng'ata mani oko kanyo mondo ji okonyre to sirikal bo wetugo gi pach jo Kenya ok gin ji 2-3 moko jo Kenya gin dhano turi to mila bila gi mibro poka kendo kinyne ka pinyru timinyo ng'ato wacho ni kok wanya yudo gima kama to wan kara wadok e ndara nikech ma en wich kuot maduong' ma jo Kenya ok nyal kawo. Aya, adwa ni watiek gazet gi kanyo. Gazet mar Daily Nation Nyakwara Mugiajong walidho ni mana mapiyo machinglo makamano in bin nyalo pongo gi wi ni en kotudore ga ng'ado nwange mana it gazet mokwongo kende mar The Standard okinyi makawuono mondi kanyo ne Fuliza Gang in 449 million haste to lose property nyaka sani wacho kae ni yudhe madero mapar negi register more than mano simbe mago lines mago ng'weya mago madero 1123 magi wacho ni negi tiyo godo e kao hola bang'e to negi nyieo geche kaachiel kod mago apiko kagi wacho ni negi onge kod mano intention kata paro moramora mano mar duoko Fuliza makamano kata kamani wacho ni sirikal bade lach osechopo kuomgi kendo koro mako gi mana mapiyo Cynthia kwa tieko kaachiel kod wach ni mogik.
Gima lombo ka en ni sirikal bade lach ne jo Kenya ma okawo pes fuliza milion 49 to nyiewogo gik moko to berogo ngimagi to sirikal bade ok lach ne jogo mane sirikal makwalo pes Kenya odiochieng' kinyi gotieno. Koro kwalo pesa kata bedo skama en gino ma en oko mar chik. Tadiera ni mantiere ni ng'atno ma oriwre obet e yo moro amora ma nyiso koso bet gi luor ne chik kata koso bet gi luor ne ohand jomoko, chik nyaka kaw mana kore. To wan kwayowa kaka jopiny en mana ni kik bed ni sirikal bade dwa bet malach ne jo Kenya ma jokuoyi kata jo Kenya michich no otimo kuo. Sirikal bende bade obed malach ne jotend migepe, jogo matayo chenro mopogore opogore ma bende kawo pes jo Kenya okinyi kod otieno ma to timogo gigo ma mar gigi wegi ma jo Kenya wegi ok ne ber mare. To bende nyaka konchiel Joyce magi gin mana temo mana nyisi na diera uchumi ma Kenya ka ok ber. Machopo kuma ng'ato somo ng'e kaka onyalo tiyo gi mbui, osomo ng'e kaka onyalo kwalo gimoro to ling'a gi sombeno. Ponono ni sirikal oketo maino e manyo tije ne rowere ma Kenya ka yudo kaka ginyalo tich, kaka ginyalo tiyo mondo gibe giyudo omenda ma ginyalo konyore giwegi. Sigana bila gi ok bro rumo. Gibro mana bet mang'eny kendo ndalo duto gibro mana bet gigo ma ketho chia mar Kenya kata mane pinje maoko. Koro sirikal ber mondo osud mbele kendo tem keto chenro moko manyalo konyo rowere mondo bed ni gin bende ginyalo chiyo gokinyi to gidhi e tich to dhiambo to giduogo gino ma giloso. Wachni mogik Cynthia mana mapiyo piyo. Wachna mogik Joyce aneno gimore na e page mar 2 e gazet mar Standard ma en wach malit manyalo kwayo jonyuol mondo obed maneno ahinya. En wach ma otudo jatend kanisa moro ma England to gi ketho rocho ratich nyithindo machuo. Nyithindo machuo ahinya iketho ga ratichgi to ji mang'eny ok ng'iga ahinya nikech gin jok ma ok wuo. Society oketo ng'ama wuoyi ni in kata koketh ratichi in ling'a gigo gin gik ma joma dhano kalega nyaka ibed ng'at moro ma motegno. E kinde ni ma nyithindo ni dala gi jonyuol to gi jorit mamoko. Tema ahinya mondo igomba ka gi nyathini ma wuoyi mondo ipenje ponono kata mana skul kama ne nitiere cha kata mana kanisa kata kama gitugega nyalo bet ni ng'ato mule ma ok owinjore kata nyalo bet ni ng'ato nyise gik moko ma ok owinjore. Ka ok kamano Joyce aparo ni jowinjo marwa nyalo mana medo neno chenro mag Ramogi mondo umed fwenyo matute gigo madhi nyime pacho kae. Erokamano ahinya Cynthia Onyango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare. Akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny kotudore kod tego sekta mar sukari. Kik idhi mabor. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jathomo nyom nyargi koro nobimo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Najua
ama unapanga kwenda shopping, Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Ng'ano manyalo biro sani e room wakai. Initema dhi kanyo. Romo gi nyaminwa. Adwa dhi ng'iyo wang' dede mondo eka ng'e gima notimre gotieno. Bende ining'eyo ni an ng'a? An Neru Martin. Neru Marajvir. An adwari mondo inibi mapiyo piyo. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Masi Eric Kawuodho tieno chwanyawa Nyasembo made miwe Mondo mi yudi skisa tune mar Mili Nyarasembo D star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash Ramogi TV e od jothumbe duto. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwara Mugajwang machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Upinyo kinyi makawuono kama odwa twako tudore kod tego sekta mar sukari. Kalore ni tarik 1 dwe mar 11 mano ma higani, jatend piny Kenya William Ruto nochuoyo koke e Sugar Bill mano mar higa mar 2022 nyaka sani koro bobedo Sugar Act e pacho kae, matiende ni koro en chik e pacho ka. Ere kaka mano bro bedo katego, kata jiwo, kata bero, kata chiero sekta mar sukari e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugajwang antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wago ane mbaka ni nyaka sani ka koro sekal Sugar Bill makamano kata kose kete mar mondo mi obed chika. Ere kaka obro bedo ka okelo lokruok e sekta mar sukari to kaka en achiel kuom jogo mawuok e gwenge mipidhe niang' e pacho kae, kata kaka achiel kuom jakanyo kata jakom mano mar Kenya Association of Sugarcane and Applied Products. Ere kaka oneno ka kalo kata chuo kogno e Sugar Bill bro bedo ka chiero sekta mar sukari e pacho ka. Nyakwara Mugajwang mana kaka senyisi antiere kod wende kaunti ma Kisumu mano Charles Atiang ma en jakoma mara Kasapa. Oyawre Charles ka intiere kaunti ma Kisumu. Chio nade Kisumu chio nade okinyi makawuono? Erokamano Madam Joyce, Kisumu chio maber, Nyando Sugar Bell, Chemelil Moroni wachio kendo wan kod koth nyidho matin mane Nyasaye omiyowa mane piny ru kawuono.
Machiegni twak okinyi makawuono atiang'. Nyakwara moge jong manaka kiseneno mane wendo mantiere godo e studio maro e county ma Kisumu. In bende kamora mora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 23600. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono atiang'. Tok ka jatend piny Kenya William Ruto no keto koke e sugar bill bakoro bedo chik e pacho kae. In kaka achiel kuom jokanyo manitiere sekta mar sukari e pacho kae, mano koro nyalo konyo kaka jogo manitiere sekta mar sukari e yo machalo nade atiang'? Erokamano Madam Joyce, akawo thuolo ni makende mokwongo mar moso nyikwara moge jwang' duto kaachiel kod jopur niang' kamoro amora ma untiere, kochakore Kwale, Sukari, Soni, Chemelil, Moroni, Busia, West Kenya, duto te. En morna makende odiochieng' ma kawuono nikech wasebedo ka wayware kata wasegolo ni maromo chiegni higni 10 kawuono nyaka ne keth sugar board mane waduoko e AFA. Omiyo en morna makende odiochieng' ma kawuono ni an achiel kuom jogo mosekedo motegno kabisa mondo ne wayud chik ma koro president nyoketo e lwete ni. To kasetime kenda wasebedo kwa time kod Kenya Sugarcane Growers Association, Secretary General Richard Ochieng' Ogendo, kendo agone erokamano kuom chung' koda kata kuom chung' kod jopur kaachiel kod wabunge magwa bende ma wasebedo godo ka kod kacha. Ka inyalo paro ni ne sugar bill ni nonego kadhe bunge mokadho to nodhi ma kuchopo dong the sitting mogik to governor ma Siaya Honorable James Orengo nodhi mondiko barua manochunge manodok to zero. Kendo nyochako chake ago mokwongo erokamano maduong' ne jopur mosechung' kodwa, wabunge mosechung' kodwa, to maduong' mogik ne ker mar piny Dr. William Samoei Ruto. En ng'ama wacho to kendo timo. Gima notamo Uhuru Kenyatta timo higni 10 kwaluorore aluora, William Samoei Ruto omiyowa gigni 2. Omiyo gi lweto duto te waungo sirkal Dr. William Samoei Ruto. Kendo anyalo wacho ni going forward Joyce, sugar industry koro nigi gimiluongo ni pesa. Kanyo president oseketo the sugar bill into an act tarik 1 dwe ni, kendo nyoro notim gazettement, special gazettement manotim nyoro manyiso ni the sugar act now is on operationalized. Namba 1 en ni nitiere osuru, pesa michoko ma en 4% mar sukari moregi e kambe wagi duto te patan. So en pesa ma onego bedni ichako chok kochakore odiochieng' ma kawuono e Kenya duto te, e kambe wa duto te, kendo en pesa mabedo in a consolidative fund mabiro bedo run under sugar board, to biro bedo managed gi committee, sub committee ma bibiro losi bang' koseyier directors magwa. Omiyo atua maduong' mogik ma wagoyo odiochieng' ma kawuono eni koro wan kod bunge mar jopur niang'. Jopur niang' oyudo thuolo mabiro yiero directors magi 5 madhi bedo e board no. Kendo pesa bende koro ichako ng'adi e kambe gi duto ma chako bedo saved to manage and run the sugar sector, Joyce. Tiwacho kanyo ni nitiere omenda mano mar atamalo 4 mibobed ka ichoko. Pesa makamano biro bedo ka wuok kanye, to ere kaka biro bedo ka okonyo, nikech kaluwore kod mano wantiere kod omenda obedo capped mar mondo mi obed atamalo 4 monego bed ni itiyo godo e weche go mag chiero sekta mar sukari. Pesa makamano biro bedo ka wuok kanye atiang' mana kinyalo lero e yo matut. Erokamano Joyce, pesa no endo en pesa ma wuok from consumer, en pesa ma ing'ado factory to ikane mondo oran sugar sector. So en pesa ma ok en osuru ma wuok kuom ng'ato ting'ade e sukari miuso e kambe wa duto kuom tan ka tan ma sukari. Atwang'e ni kinde mathoth jopur osebedo ka ywaka
ng'eni gino maduong' ahinya kata loch maduong' ahinya ma un kaka jogo mantiere sekta mar sukari uyudo tok kanosekala mano sani koro wantiere kod Sugar Act e pacho ka ok waluonge bill kendo kalore ni jatend piny nosechwe koke sani koro en Sugar Act. Wang'eni mor maduong' ahinya manuntiere godo mano en mar loso Sugar Board. Sugar Board makamano ere kaka un kaka jopur mar nianga uneno ni biro bedo ka loko sekta mar sukari yo machalo nade mar mondo mi japur mar nianga kuonde mopogore opogore mar mondo mi chunygi kik tho gidhi mbele kod pur mar niang nikech kuma nochope sani kaluwore kod midhiero mosebede sekta mar pur mar niang jomoko chunygi nosetho giwacho ni we abol pur mar niang adonje pur machielo to mat koro udhi bedo kod Sugar Board. Sugar Board ni dhi konyo japur ma kawaida e yo machalo nade Atiang? Erokamano mokwongo Joyce anyalo wacho ni the sugar sector kata sugar sector ondiko dhano maromo 5 million directly and indirectly kochakore gi japurno gi jogo matie sembniwa to gi jogo maloko wan sukari to gi jotich mane kambewa kiriwo gino Joyce ondiko dhano maromo 5 million kako dhi konyowa chalo kama. Achiel kuom gino makoro wan go sani ni wan kod bunge mar yalo weche mag niang. Nyaka ne terwa e afa bunge no nokethi. Tiende ni japur ne onge gi representation. Koro samo wuoyo ni wan gi thuolo ma jopur dhi yiero directors magi kendo gidhi gibedo e bura e quarter marwa to gine ma gibiro yalo kaka industry bedo regulated. Namba achiel ni nafas nitie mar jomidhi yier. Namba 2 nitiere pesa ma wacho cha midhi ng'ade at the consumer level ma dibe ichoko en omenda madhi konyowa about 40% obedo allocated kose choke madhi e cane development. Pur mar niang Joyce okoyot opek kendo ninya yudo ka ndalo mane wane Sugar Board mane okadho mane okethi makuro oduognwa sani ni nimiyo japur loan at 5%. Tiende ni miye loan at 5% to recovery benitimo didek. Tiende ni beto niang mokwongo ting'ado 60%, kati chaki ng'ado 30%, kati chaki ng'ado 30%. So japur ne nigi kama ne chwo e lwete. Bang' gigi duto kanokethi, puro niang is a heavy duty. Pure is heavy, buso is heavy, all thick mar niang is heavy. So dwaro omenda mapek. Koro ni nyalo yudo ni kidwa mondi pur niang tidhi kao loan e bengi magwa. Banks wagi charge interest ma dhi as much as 10%. So nyiso ni kikao pesa kuno to monde duogi yo ichul pesa no bedo mapek. Na machielo bende ni nyalo ni mondi dhi kao gowi loan e bank ibiro manyo gimiluongo ni title deed security. To pesa wani endi en pesa maka ni chiwo timiyo japur maonge security. Security ne en mana puothi no. Kise siemo puothi ni an gi puodho eka 2 gi nus kata eka 5 kata eka 10 ti apply timi pesa no. So ne wantiere gi sufficient production mar niang. So mana achiel kuom atua ma jo Kenya koro wagoyo sani ni wadhi yudo pesa moromo puro niang manyiso ni close mar sugar import moro cha ma bende sama wuoyo kodi ni kes mare bende dhi mbele e do kochakore saa 4 e kes man manatero kwa niaba mag jopur niang mwase chungo sukari maoko kochakore dwe mar 5 igani nyaka kawuono momiyo kambe wasani koro timang'owa koro nyalo yudo kaka uso sukari. Kopogore kod Kenya mano Sugar Board monego bed ni chugo mabende selero kanyo no bobedo kod jokanyo mebo bed ka yiero kachiel kod moko kuom ber mobo bedo ka okelonu bende ka toka kanose ket kogno e Sugar Bill makoro bedo chike pacho kae bende nitiere paro mano mar loso Kenya Sugar Research Institute. Ere kaka mano bro bedo ka konyo japura inyanya to mano ma sani koro nitiere kod geno toka kanose kalche kata ose ket kogno e Sugar Bill mose bedo kodeko kuom kinde malach Atia. Erokamano mana kaka naselere ni achiel kuom tuamo goyo act makoro nitie sani ni nitiere pesa madhi for cane development kaka wacho. Research marwa play a very key important role in the sugar sector. Tiende ni gine magisik gisomo yore mag kaka onego waket mbego machiek piyo ma kaka sani kidhi Kibos Sugar Research ka tipo yudo ka gisekelo varieties mag niang chiegni 22.
koro gimodong' en pesa no mondo nyo kaw mbego magiseketo machiek piyo, gin mbego machiek kind dweche 12 to gi dweche 17. Nyiso ni kama nye niang' kaw dweche 24 ma koro kaw dweche 12 tibete. Tieni ni japur dhi yudo yuto mang'eny. Tieni bang' dweche 12 ka dweche 12 tisebeto niang'. Mopogore gi moko manyiso ne niang' nyalo bet nyaka dweche 20 kata 23 kucho kapok obeti. Koro okelo ne japur yuto mapiyo piyo. Kendo achiel kuom ber ma koro Sugar Act ni okelo kawuoye pesa ma wacho cha en ni bath pesa no kendo waonge kod yore magwa mag sugar sector okethore ma kidhi chako kata gi Ndhiwa mibidha olo Muhoroni Chemelil ndaolo Nyando Sugar Belt nderni orumo nyaka area apart from Kakamega mane Oparanya notemo moloso nderni. Koro pato gima wan go gi konyruok sani ni kata ok jok mapuro niang', koro wan gi pesa madhi open wa up sugar roads kendo wantiere kod pesa bende madhi support research kuno bondo ndike ji. Iwinja research ondiko ji kendo pesa no biko chako biro mochako olos godo nderni bende open up ohala not only niang' kende, open up communication network within the sugar sector. Kendo same pesa no bathe bende nitie percentage madhi konyo rehabilitations mag factory chewagi. Giringo ga kata gi operate bang' higa achiel to nego beni giloro ka gitimo maintenance. Nyaka ne Keth Sugar Board Joyce gi jopur niang' duto mawinjowa kambe wa osebedo ka themba kambe wa Muhoroni Chemelil Soni Nzoia osebedo ka themba nikech the national budget mar agriculture duto te koriw to nyochi miyowa mathin kabisa under sector mar niang'. Koro biro mar act ni sani wan kod pesa mana mar specifically regulate the sugar industry. To achiel kuom ber bende mochako konywa go mukelo Joyce, wan kaka riwruok mag jopur niang' wasebedo ka wakedo ne jopur makata sama wuoyo kodi ne wacho ni kes nie court osechuno wani wachoko mana pesa kuom well wishers mondo waked ne godo haki mag jopur niang'. Koro ka bende for the first time act ni okelo nwa pesa manyiso ni riwruok mag jopur niang' bende dhi yudo percent abich kuom pesa no mochoki. Tiende ni coordination mar advocacy mar jopur niang' koro dhi malo. Wasebedo kwa time Joyce to kosebedo mayot to run organizations without funds nikech members matin mamiyowa pesa to support the activities. To kochopo kama koro chopo kama nyaka koro sukari yomo mawa oko maketho sector marwa nochuno mondo wadhi e court. Joyce an kaka tiang' wago bura Chemelil, wago bura Mberere, wago buche Muhoroni, wago bura nyaka Nzoia ka jopur chokonwa pesa mondo wadhi wachul kese court mondo wachung godo sukari maoko. Omiyo nyalo wacho ni eno ndam riwruok mag jopur niang' sani bende kanche wan gi minister dwe mokadho omiwa thuolo mag riwruok mag jopur niang' mondo olos gimiluongo ni an apex body. Wasebedo maonge kod an apex body. Tiende ni pesa no tidhi kele e bwo apex body. Apex body nyiso ni KASAP, Kenya Association of Sugarcane and Allied Products, Federation gi KESGA dibedo piny mondo olos riwruok achiel. Kinda mor ka wuoyo odiochieng' ma kawuono ni to actualize the act. Sugar Directorate oseluongo bura tich abich tarik 15 mondo many way forward ni consultation on the Sugar Act now. Ere gimonego japur tim, ere gimonego riwruok mag jopur tim, ere gimonego millers otim in preparation for elections and enactment of the act mwadwaro ni mondo tim not later than dwe mar achiel. Iwacho kanyo makare ahinya. Charles Atiang'a Tiang'a intere county ma Kisumu yena mar mondo mi wakaw mana yoyo madundo gisani ka waduogo to abobedo kwa dhi mbele koda goyo mbaka kotudore koda tego sekta mar sukari kikidhi mabor.
Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith Lebi, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Namgoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Juma nie chenro mar pur gi ohala adwa na lerni wadhi bede kaunti mar Kwale. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar nas. Kopogore gi nas bende wadwa wuoye madafu. Nazi nataka sehemu ambayo iko na it's a bit humid. Onere Teacher Dex achiel dakika 45 mana era mogiti. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Machiegni kendo nyakora mugia juang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa etwaka mokwonge chenro mar Rupinyo Kinyi makawuono kama twak kotudore kod Atego sekta mar sukari e pachoka ahinya nyato ka jatend piny Kenya William Ruto nochuo koke e sugar bill mano mar higa mar 2022 kendo koro en chik e pachokae. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu mano Charles Atiang ma en jakom mar KASAP mano Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Nyisi ni nyalo chwalo nwa penjo ote paro moramora kokalo e yore waduto te mag tudruok Okinyi makawuono wabobedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar Okinyi makawuono. Atiang ka intere kaunti ma Kisumu e kinde mwadhi mbele kod twak mar Okinyi makawuono. Ere kaka Sugar Act makoro sani wantiere gode pachoka ibiro konyo e tieko weche mag mibadhi ahinya nyato matimore pachoka nikech nitiere jogo makoro lieko ni nyalo bedo ni debera kapo ni iweyo mano gigo te manitimore e sekta mar sukari ber ka iweyo gi Elwet Agriculture and Food Authority ka bende liekore ni chuogo mano boards mopogore seche moko nyalo kelo bureaucracy ahinya to e sekta mar sukari. Ere kaka obobedo kokonyo e kedo kod weche mag mibadhi mar mondo mi going forward kata kinde mwadhi mbele to ane ni adiera toka no seket kogno e sugar bill bobedo chik to koro lokruok nitiere sekta mar sukari maonge mibadhi morabora Tiang. Erokamano Joyce. Anyalo wacho ni biro mar Sugar Act dhi kelo gimiluongo ni sanity kata order in the industry.
kendo odhi duoko gimiluongo ni mibadhi piny. Achiel kuom mibadhi manyalo wacho Joyce en ni wan kod kambe wa mabondiko jotich. Kidhi Sony, Chemelil, Muhoroni, samwa wuoye kodi ni nitiere gope mag jotich ma Sony, ma Muhoroni, ma Chemelil, ma Nzoia, maduto tetete ne chupa about 5 billion. Kane wan gi President William Ruto Sony last year, to notame penjore ni to kambi okawo niya japur orego okochulo japur okochulo jatich okwayo kony mondo loan obed written off jatich bendo kwayo ni okochulo. Achiel kuom gima osebedo nyaka ne wadhi e afa ni mibadhi nyodhi malo, mibadhi odhi malo ma jotich ok chul to managing directors to nitiere kambego. Nyoche wabedo kama situation makata board bende nyoche ne onge mag Sony, Chemelil kod Muhoroni nikech ne wadhi e process mar ang'o mar leasing. Sama wuoyo kodi ni Joyce, an kaka tiang' nikech riwruok na kinene in full en Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Namba achiel en ni japur idhi chul molasses kendo achiel kuom report mose losi murumo achiel kuom gimomiyo ne wadhi e court ne wadwa ni mondo chulwa the byproducts and molasses report mare ready idhi tim public participation e bura ma Friday mondo kaber chakre Januar idhi chul japur molasses. Mar ariyo, kambe ma jotich nyoche ok ochul, gimomiyo jotich ma Sony ok ochul kuom dhi gachiel. Chemelil the same, Sony the same. Tiende ni mibadhi nyodhi malo. Masa mowuoye ni kendo an kaka tiang' nyase ndiko barua ne Honorable Mbadi ma en minister marwa mar finance. Kendo an kod appointment kode juma manyien. Wadhi gi jo union mag jotich ariyo ma Sony, ariyo ma Chemelil, ariyo ma Muhoroni, to kod cooperative union kod directors mag outgrowers company. Mondo wadhi wabed kod Mheshimiwa Mbadi nikech en ema koro ochung' ne weche mag pesa. Mondo kapok ochopo Christmas ochul jotich gopegi ma Sony, ma Muhoroni, ma Chemelil nikech Nzoia nosechul. To magwa gi pok otim ang'o pok ochul. At the same time wan kod gope mane loans mane omi outgrowers company machalo Chemelil, Sony outgrowers, Muhoroni outgrowers, Nzoia outgrowers ne niange gi notere factory ma factory norego tok no chulo. Kuro mago bende gin achiel kuom gigo mwadhi bedo gi bura gi minister mar finance mondo oket gi e budget mondo gope gi bende uruch oko. Dr. William Samoei Ruto ma en ker marwa nyocha osedhi mbele morucho gope duto te mag kambe mane Sony ni godo, mane Muhoroni ni godo, mane Chemelil ni godo. Miwani bende no promise wani cases man Miwani nyochi wawacho ni mambo ni matatu wadwa ni mondo cases go ugolo ke court mondo Miwani bedo revive. Omiyo en atua maduong' ni mibadhi nyaka koro dog piny nikech koro wan kod board no biro kawo thuolo machuok kabisa mondo o solve out problem. Kantiere remar pesa wan kod pesa mabedo collected under sugar levy madhi sort out magoendo. So en thuolo makende mwadwaro ni achiel kuom gigo manyaka wawinjire ni mibadhi ok nyoche nitiere e kambe go kende, ne nitie mibadhi e management mag riwruok mag jopur niang'. Kidhi Muhoroni Musoko nomigi gik moko tingni mag pur, equipments mang'eny gi pesa mang'eny. Ne nitiere ndalo moko mane directors mag Muhoroni outgrowers company mag chalo Chemelil outgrowers company gi kambe mamoko audit report nitiere mondo ne kaka irucho gopego to jok mano mismanage gigo be mondo tim ang'o nyaka kawne gi atwa. Omiyo wawacho ni duogo sugar board koro okelo order in the industry. Japur yudo thuolo mar representation mare kate pricing committee. Sama wuoyo kodi ni composition mar pricing committee oting'o jopur ariyo kende. To sani under Sugar Act wan kod directors ma be jopur oyiero madhi riwore gi jopur niang' ariyo mabedo nominated gi Apex body madhi bet e pricing committee kacha. And achiel kuom mano madhi kelo nwa dongruok en ni waseloso the entire cost of production. Wang'eyo ni mondi pur niang' pur niang' mibusi mitim gigo duto te kitere factory cost mar production en ang'o. Tieni japur niang' nyaka bi chul pesa moting'o cost of production to kod ohala ne.
sama wuoyo kodi ni Joyce nyaka ne committee moro nyoche chuogi machiegni ni an abede last pricing committee bech niang oseguom at 5,000 nodhi ne en ga signal fa uchiel gi 50 to committee moro manyeche nobedo appointed gi minister manyeche okadho cha osebedo ka tich magitiyo en duoko bech niang piny nyaka samo wuoyo kodi ni manochuno mondo wadhi wachunge kod kendo case to bende pod iwinjo today manwachungo go sugar import to kendo wachungo godo wach mar bech niang makoro jomoko bedo piny e kona to duoka bech niang manyocha omo kata 4,000 to puro niang kawuono mondo ipur tan achiel machiegi Joyce en garama machopo siling 6,500 puro tan achiel kende so madhi kelo nwa sanity nikech directors modhi yier di medo namba madhi bede pricing committee so jopur dhi bedo ge duol maduong' kuom weche mag loso beche niang to beche niang bende koro sani nyaka obed pegged on cost of production kigo kwano puro buso bero pes mbego gigo duto te ma japuro tiyo kotieko modhi ouso niange nyaka chule pesa ma duoko go garama mosetiyo gote to buy products bende nyaka chul japur sama wuoyo kodi nyaka report oseikore midhi chul japur molasses wase diye chakre Januar ka molasses idhi chul japur nitiere another buy products machalo kaka bagas kidhie kambe gi chone giriembo bola gi stima sani giriembo bola gi bagas mawuok ang'owa e niang' ma japur kidhie kambiwa ma Kiboska giloso nyaka fertilizer kowuok kuom mad filter en chuodho mawuok e niang' no en bende en ang'owa en fertilizer en mbolea makiole puodho to koro kidhi nyiewo mbolea mar 5,000 nidhi kete puodho so wan kod atwa mang'eny mwagoyo ma japur gikone kaber by higa manyien onego chul japur siling 6,000 miye pesa mar niang' no tichaki mede pesa molasses mar bagas makoro stima ok giriembo go bola cha en bende kwachak wadhi wamede awacho ni mbele iko sawa awagino ni te mana kaka iwachono ni mbele iko sawa iseywa kanye yo makare ni kotudore kod nengo mano mar niang' ma kaka jopuri chulo kotudore kod kaka gitero niang' e kembe kache wacho kanyo ni mbele iko sawa ni nengo nyalo medore ba chope 6,000 kolure kod tons mag niang' ma japuro tero e kambi kacha kata kamano to ne jogo matiyo kod sukari jogo miluongo ni consumers to ka koro wantiere kod Sugar Act e pacho kae bende nitiere kaka jogo matiyo kod sukari pile ka pile consumers bende gibiro bedo ka ginene fuong'ruok moro e nengo mar sukari e kinde makoro wantiere kod chike motegno mabiro bedo ka tego sekta mar sukari e pacho ka tiang'. Anyalo wacho ni fuong'ruok biro bedo nikech mokwongo under Sugar Act mondi kel sukari koa pinje maoko mondo donje Kenya ka obiro bedo guided by policy tiende ni sugar directors mag sugar board gi office mar sugar directorate biro chiwo update bang' dweche adek ka dweche adek ni waneno ka nitiere rem ndiyo to ka en rem to ng'ama onego kel sukari achiel kuom gimosehinyowa ne miyo Millers thuolo mondo kel sukari kar mondo koro gi concentrate e wach mar puro niang' to girego niang' to gi concentrate ang'owa e wach mar kelo sukari moa oko so Sugar Act orient fence oketo chik matek mondo kel sukari madonje piny Kenya ka nyaka bed ni nitiere nok ma sukari kidhi kele so mana achiel kuom kony mwakelogo namba 2 en ni joma madho sukari nengo biro bedo well stabilized nikech jotich bende awacho ni sukari no ok ni jopur niang' kende jopur niang' mopuro niang'go bende nyiewe eka pesa no revolve sirkal bende yudi osuru maran go dang'owa piny awacho ni sekta mar niang' ondiko ji Joyce dhano maromo 5 million kochakore ng'ama doyo ng'ama beto niang' drepe mag tingni mineno kanyo goendo jok mapango niang' so ondiko ji mang'eny ma bei gi podi dhi wuok maber to kendo gimbende ka gichiwo gokinyi drep tinga yudo tinga monyalo riembo then pesa be koro nitie ma di konyowa reduce kethruok mag tingni nikech nderni wabe awacho ni county government osebedo ka kawo pesa moro miluongo ni cess so kamwa dhi e Sugar Act ni
nyaka pesa ma cess no koro dhi bedo regulated mondo losa subcommittee ma pesa ma japur chiwo cha to gi pesa infrastructure ma wuok e levy cha bende koriwgi tikelo equipment to nderni dhi losore. So anyalo wacho ni odhi kelo gimiluongo ni order and sanity in the industry. Tatenga tiang adire dirango makelo ga nok mar sukari nikech wange ni toka waseloso ma wabedo koda chika mar sukari e pachoka Imano Sugar Act mar higa mar 2022 ango makelo ga nok mar sukari to bende wanyalo chopo kalure kod chike manyien makoro wantiere god wachopo kuma koro piny Kenya bedo piny mantiere kod sukari ne moromo ma onge tiende mar mondo mi wagol sukari e pinje ma oko kabire pachoka kalure ni golo sukari e pinje ma oko kabire pachoka e makinde mang'enya miyo pur yuaka kaachiel kod jotije matie kembe mag sukari e pachoka bende Kenya nyalo bedo self sufficient ko tudore kod wechego mag sukari mani wantiere kod sukari mang'eny makaber wan bende watere pinje maoko. Erokamano aparo ni nok mar sukari ma wabedo e ore ariyo en ni sani edi biro yudo ka kanyo sugar bodonge wan kod kambe mabiro manyien madonjo into the market kidhi Narok kae wan kod kambe factory chiegni ariyo ma already dhi chako rego by January February kae kidhi Kisika nitiere sugar factory mabende timango igero. So achiel kuom nok chandruok mosebedo enia wagero factory ng'ato chako foundation mar factory mochiw projection on tan monego bioregi to oko invest in cane development. So failure to invest in cane development achiel kuom gima kelo ang'owa nok mar sukari. Number 2 wan kod gimiluongo ni cartels nitiere in so many form. Achiel kuom cartels gima gitimo makelo nok mar sukari anyalo wacho Joyce ni kuom ma kuro wani dwe mar 11 dwe mar 9 ga parka nyoche waneno weche mag masirni mag niang mawang sana area mami wanika nyoche niang jopuro wang mamoko oko kaw. So mano achiel kuom gino makelo ang'owa shortage nikech kidhi wang'o niang to part of niange gwendo kisewange to gintie ndalo manyaka uchop ge factory mako kadho ndalo go koko chope factory tingene niang notwo to japur no setiyo gi pesa ne mani ngino one way moti mango makelo nok masukari niang odhi wang moingo area capacity ma factory nyalo rego nyiso ne niang moko timango odhi otwo. Then nitiere another area makoro dikelo sugar board dikelo go order eni onge kaka ng'ato inyalo mi licenses magero factory Joyce toko puro niang kotieko modonjo into the market to chako laro niang mane obedo meant either to Moroni or to Chemelil. For example, one gi West Valley Sugar monyicho biro into the market en kende kambi mar Jarating mamano be wagoyo ondamo kendo wagone giero kamano but nyoche nitie gimiluongo ni lack of proper cane development. Iyudo ka pesa mogergo factory to gi pesa maginyiewo godo loche masombo niang to niang ma loche gi sombo Joyce magi niang mane obedo planned ni Chemelil ne dhirego kata Moroni ne dhirego to gi donjo into the market kineno the cost of loche go kende is worth about 2 billion. Trucks tingni maginyiewo gi loche maginyiewo madwa sombo niang mane ok gitimo ang'o ne ok gipuro. So look at it ni inyiewo machinery is worth 5 billion kikawo kata 2 billion tikete cane development tiende ni wadhi duoko ang'owa waduoko rem mar nok sukari cha. That is the solution. Sugar board koro dhi kelo order and sanity ni every factory nyaka ket budget mare mar puro niang. So en puro niang number 1 koka factory come in. So an gadiera ni koro nitiere an act and that act wadwaro bende ni mondo bed reinforced gi gimiluongo nang'owa regulation. Lack of regulation nyiso ni chik wacho mage ma but in absence ni okitimo mano ang'o monego timni. So nitie gimiluongo ni regulation nitiere manose the under public participation. It was called Sugar Regulation 2022 ma bende wadhiro matek mondo en bende obed sign into law. Koro tiende ni kiketho chikni to the penalty en ma
achiel kuom gino mawacho ni ka japur otero niange to nyaka ichule within 2 weeks. Ka ok ichule within 2 weeks to nitie penalty ma nyaka itim ang'o? Iandago. So maga achiel kuom rem manyoche netie makoro sani with the new act koro reinforce ma japur ni gadiera ni kotero niange to nyaka chule within 2 weeks. Baka ok ochule within that 2 weeks to then kabino nyaka chule with interest. To iwacho gimoro kanyo Atiang' kapok wadhi e yweyo. Kapok wadhi e yweyo machielo Atiang' iwacho kanyo ni kambi mora mora ma seche moko dwa chako kata ng'ama osegero kambi mano mar rego sukari e pacho kae nyaka bed negi budget moro mano mar pur mar niang'. Budget makamano ka obedo godo mar mondo mi obed kod niang' mobo bedo korego. Budget makamano en wuon kambi no ema tiyo godo e puro niang'. Koso miyo jopur mosebedo ka puro niang' mar mondo mi seche moko oyar godo puothegi ma gisebedo ka gipure. Kose budget makamano mar niang' onego bed ni gitiyo godo e yo machalo nade Atiang'? Erokamano Joyce, anyalo wacho ni kiweyo Sony gi Chemelil gi Nzoia magin kende kambe man gi nucleus. Kambe modong' mobiro gi te Joyce gin kambe ma private. Omiyo budget ma wacho en budget manyiso ni kidwa gero factory in that area then iketo budget allocation mar kakonego igero factory ni odiochieng' kodiochieng' kobro rego tan 1,000 then nyaka itim a projection, nyaka itim development mar that niang' kae tikao tan 1,000 kuom ndalo adiwa, kuom ndalo 7 in a week, kae tichaki goye gi ndalo 30 in a month, tichaki goye gi dweche 12. Koro nyiso ni sama ng'eny kambe gi duto te Joyce oger gi loan, sama gimanyo financier ma support gi gero kambi cha to gitiyo gi budget gino to empower japur niang'. Tiende ni en ogero factory to pur mar niang' koro piwali dine outgrowers, tiende ni jopur matindo tindo omiyo loan to puro niang' nikech en gi factory to onge gang'owa, onge gi nuclear. Apart from Sony, Moroni gi Nzoia mago kende kambe manang'owa man gi nucleus gi modong' gi te gin private kendo gi empower japur, gi miyo gi loan to gipuro go niang'. Koro niang' no in return otimo ang'owa? Orego. Koro omiyo obil japur economically, japur bende in return otimo ang'owa? Omiyo raw material ma odhi rego, then at the same time employment provisions be nitiere even for the locals ma mago ne okosebedo katimore to mago provisions ma Sugar Act dhi kelo mawacho ni kigero factory e gweng'no to nitiere obligations mamoko, public relations ma ibe nyaka tim ang'owa? Nyaka tim, nyaka involve in weche mag somo, yore mamoko machalo mag loso nderni, nyaka plow part of whatever miyudo back to the community. So loan mawacho en ni gi area under ken dhi medore nikech gin gionge gi lope mag dhi pure niang'. Lope mantie gin mag jopiny, so gi partner gi jopiny to gimiyo gi loan to gipuro niang', and that builds the economy ma Kenya. Wachungo sukari ma oko, wa increase production, then some increase production chabe kambe gi ondiko ji, so employment is created. Wachungo foreign pesa magwa mane wadhi nyiewo sukari oko, koro warego skach wakendwa, wamadho skach wakendwa, koro wastop wachungo importations, economy mar piny timang'o koro dongo. Haya, adwa ni wakao yoyo machielo aneno ka en dakika achiel tok saa 2 mar okinyi, wakao mana yoyo madundo nyakwara Mogi Ajwang' kaeto waduogo wadhi mbele. Ote magi baneno abo bedo kasomogi bang' yoyo mwakao gi sani, kik idhi mabor. Nazi inataka sehemu ambayo it's a bit humid, inataka mahali ambapo tunasema ni tropical climate. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi
ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko to kodok korka ngima mar del bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Mia ne ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomohero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno, mana Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen sa 2:30 okinyi mana Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar upiny. Asingo ni nabo bedo ka somo moko kuom ote ma ochwalo no okinyi makawuono. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng'a wacho ni kara sekta mar sukari ni obere kanye nikech thurwa kocha to jopur pod ywaka kose obere ne mana individuals. Sukari podi donjo kuwuok oko to mae podi medo ketho ne jopur mapacho ka. Penjna wendo ni ponono ni ng'ato chunye no jok gi pur niang' bo donje pur machielo. Owinjo chak gi kanye mondo en bende oyude benefits go. Aluwo twak ka an Umoja Enako. Otieno wacho nano Otieno ka an Rongo Joyce Mosna jatelo no to daher penje niya adiera mane ma en godo ni sukari ok donj Kenya ka koa oko. Ezekiel Manyala wacho ni sekta ya sukari ndipo penye ufisadi sioni jambo kubwa sana italeta mabadiliko. Miwa haitoi sukari pekee, kuna karatasi, kuna wine. Odhi mbele na mambo kadhaa ambayo zimepewa kisongo tena sehemu ya kupima miwa kipimo sio sahihi. Odhi mbele kocho ni aitoshi vibaraka utoa sukari nje na kutumia vibandiko vya viwanda ambavyo hazipo. Bila umakini sekta hiyo ndiyo kitovu ya ufisadi. Mano Ezekiel Manyala. Oketa kanyongi Kiswahili erokamano ahinya kuom ote makamano. Pamela Omolo bende wacho no yaore Joyce iparo ni chiero sekta mar sukari kara onego time nang'o nikech wawinjo mana ng'eny kembe ma opodho to ok wawinj madongore. An Pamela Omolo ka entiere Kombewa. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Atiang' winjo moko kuom penjo ka achiel kod ote ma joneno magwa nitiere godo okinyi makawuono. Atiang'. Erokamano Joyce. Anyalo wacho ne jowinjo waduto kamoro amora ma gintiere kata mago man Umoja nikech ng'ato nitie Umoja nondike tich utiyo Nairobi to en gi puodho dala. Anyalo duoko ne geno ni kuma ne geno lale koro wan kod geno. Geno ma wacho en ni japur dhi yudo gimiluongo ni loan
pesa mar puro niang'. Ng'ata ma puothe nche ni nono, kochakore dwe mar achiel, dwe mar ariyo kwaseketo sugar board in place. Nitiere pesa ma nitiere mar puro niang'. Koro gima ubro timo, nonro mare manyaka obi odhi ochiw. Pesa gi nichiwo gi throughout growers companies kata cooperative societies. To kata individuals kama ka nitiere gi puothi, tinyalo chiwo nonro mar puothino ne Sugar Directorate. Gibiro oro a team of surveyors ma check puodhono, mang'e status mar puodhono, tibiro miyi pesa ma biro puro puodhono, mabuse, mabare, mapidhe. But gima watemo encourage ni puothino bende kik obed ka gimi list ne ng'ato, nikech ka in bende okikelo mari, to ng'eto chama wacho cha biro kawi muda mang'eny. So anyalo duoko japenjo marwa mantiere umoja ginigo, ni ka en gi puodho dala, awacho ni geno nitiere. Machielo, wach mar sugar import, awacho ni nitiere order mane do ma Milimani ochiwo dwe mar 5 ma pod nitiere in place nyaka kawuono, kendo awacho ni chakre saa 5 wan e court kendo Milimani online, kendo abiro miyo jopur niang' kata link, they can follow the case from wherever they are. Machielo en ni the smuggling, sugar smuggling emosebedo katimore. But amor ni kane waketo wachno ne ker kane obiro Kisumu ka, to ne oket gimiluongo ni multi-agency team. Multi-agency team oting'o all departments, oting'o Ministry of Agriculture, oting'o Interior, moting'o assistant, oting'o iluongo ni the administration, toting'o police, toting'o surveillance, toting'o KRA. Anuoyo kendo awacho ni nyaka ne Raymond Omolo, PS marwa ma wuod Omabeni, no keto ochuo ni multi-agency team. Sukari manyoche bedo smuggled from Somalia border nyaka border mabusia ose dok piny kata oserumo. But gima ng'eyo no oserumo, bemomiyo beche niang' koro dhi chako dhi malo. Machielo en gima nyalo wacho ni nitiere gima osebedo ka dhi mbele miluongo ni repackages. Kidhi kata na Nakumatt, tibiro yudo ka jo Nakumatt onge gi factory. Tibiro yudo ka sukari nitie moket ang'owa e jwand Nakumatt. So achiel kuom order ma wacho ni Sugar Board duogo kata Sugar Act okelo en ni onge sukari moro mabiro bedo branded ma onge origin mare. Tiende ni mane kama wacho ni sukari mobedo imported ka supermarket wa emosebedo ka gin conduce mag sukari go. Gipando gi kamoro to giri bag gi. So chik mantiere under Sugar Act ni onge sukari mibiro yudo e supermarket ma onge label mare. Nyaka obed gi label of where it was manufactured. Machielo kendo matemo wacho en ni kambe wa gi bende awacho ni nitie gimiluongo ni social and corporate responsibilities magitimo. Achiel kuom gi kambe gi aneno ka osebedo ka support nyithindo manidi mokadho kata timo okadho class 8 to nyicho ok nyal yudo pesa madhige form 1 kata moko timo form 4 mokadho mudhi university to ok nyal yudo loan whatever mondo gisom godo. So corporate and social responsibility en achiel kuom mago ma anyalo wacho ni the private sector sana of late osebedo ko thrive. Kidhi kata Kibos Sugar ka gisebedo ka gisupport nyithindo madhi school. At the same time aduoko jawinjo wachani samo undamo mwasego en the byproducts mo wacho ka. Bende kore dhi chul. Achiel kuom gino be makoro nitiere under the act nyiso ni kambe wagite koro konego be ni girego mana sukari kende. Onego be ni girego sukari to kod mamoko ma wacho ka. Ni kidhi tibiro yudo ka kaka Kibos yudo ka loso methylated spirit ma en kong'o, oloso fertilizer, oloso sealing boards. So gigi duto te add value. Tiende ni momiyo awacho ni magi duto te ko bedo incorporated to chul japur. To emomiyo awacho ni the future for the sugar industry ler nitie mbele kae mudho koro rumo under the Sugar Act. Atiang' aneno ka ng'ato penja kae, ong'isa kae ni penj na Atiang' nang'o momiyo pok ochul jotich nyaka sani. Kero kamano, aduoko kendo awacho ni wan riwruok magwa en riwruok mag jopur.
But asewacho ni KASAP in full an association of allies. So allies an akaw part of misigo maok mara nikech jotije mawachogo pok ochulgi kaluwore gi ng'ukni kata nok mar representation. Gin gi gimiluongo ni union. Jotich ma Sony, ma Chemelil, ma Muhoroni gin e union moro miluongo ni Kenya Plantation Workers Union. Ma workers ma jotich mane bo union Joyce nitiere levy kata pesa michulogi, and secretary general mar gen ng'ama iluongo ni Francis Wangara. En ema odhi achiel kuom jok modhi ochungo leasing e court. To oko provide alternative. Jotich miye pesa mondo otimnegi advocacy to oserem timo mano. So an kaka Tiang through my organization kanyoche warado gi minister Nairobi nakao Lavesta ma en jakom mar union ma Muhoroni no represent jotich ma Muhoroni, ma Sony kod ma Chemelil. Kendo out of mane mawacho ni minister noyie ni pesa gino nyaka chulgi. Hawi marach ni poko chulgi nyaka kawuono. We are making a follow up. Mana wuon nya sendiko barua ne Honorable Mbadi, my minister mar finance. Wadi neno Mbadi next week gijo union ma Sony, ma Chemelil gi Muhoroni leadership mara Tiang. Ashwa gini pesa gi idhi chulgi. En ng'ukni gi union margi ma okose kidonegi. To same union no emodhi e court modhi ochungo leasing. Omiyo duto te wawacho ni kwa chako process makanyo. Wadwaro ni jo union gi o make a decision. Onge ka ginyalo bedo gi subscribe ne plantation union to represent. Either gi form their own union or gi join KASAP, main Mario Purnian and allied. I will fight for their interests. Atime kenda shua gini pesa gino ibiro migi giikre mar golo union ji ariyo. Sony ji ariyo, Muhoroni ji ariyo, Chemelil ji ariyo. Atero gi treasury next week. Mondo chulgi pesa gi. To Atiang kwa dhimbela no kwa donko dakika matin kende mano dakika madero mauchiel kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano 10 counties koro nitiere kod ting mane mar mondo mi gin bende gine anene gi nywako lwedo e chiero sekta mar sukari. Kendo neno ni jopur kaachiel kod kembe mag sukari odhi mbele kod rego sukari kata rego niang' e pacho ka yo makare inyanya to gisani makoro wantiere kod chike manyien mabiro bedo katayo sekta mar sukari e pacho ka. Atiang. Kamano Joyce, county governments nitiere gi responsibility maduong' nikech sukari ipuro under agriculture. And agriculture 2010 constitution en a devolved function. So ka en a devolved function to anyalo wacho ni gisebedo ok gise perform. To ok gise perform samoro ok nikech echgi to gimoro nitie miluongo ni funds and functions. Agriculture is a function of the county governments, but the funds podanuoyo, the funds podobedo held up with the national government. Whatever the county yudo, tin ma ok nyal support agriculture sector maduong. Ayalo mi for example Joyce, one could give me ni extension officers. Extension officers gin jo agriculture ma kadongo. To nane no gi ka gibiro puothewa gipuro gi advice jopur kako nego pur gi advice jopur kako nego mbego monego gipidhi kendo ka ntiere kata tuoche modonjo kata kute modonjo to gi alliance gi jopur kendo gikelo yath ma nego kutego to kendo gi advice japur gitimo gimiluongo ni soil sampling. So inyalo yudo ni that function kaka owuoyo kawuono kidhi kaka Muhoroni extension officers onge to county government emonego ndikgi to county government wacho ni the capacity gionge go to employ jogo. So pod achiel kuom gima pod wa push the government mar Dr. William Samoei Ruto and ni the functions must follow the funds. Okinyal devolve function to evolve the funds. So our action agriculture is purely a docket mar county government. But the funds put up held with the national government. Mamana acquired the Council of Governors
e buchgi magibedega gi deputy president ma en jakomgi ka gitimo budget whatever mondo gi push the executive mondo o devolve the funds to low the function. But here comes a case ma county government yudo percent ki 15 tema gidwa chulo godo jotich tema gidwa ran godo kaka sector mar health be is also devolved. Jois pile ka pile neno ka osiptande wagi kidito yath onge osiptande wagi kidito yudo jotich poko tema poko chul ang'o miyo mano timore nikech the function is devolved but the funds ni malo. So mana achiel kuom push ma pod wabro temo an kod geno ni nyoche minister omiyo wa singo ni kapok higa ni orumo wan kaka jopur niang' wadhi rado gi ker Dr. William Samoei Ruto mokwongo mar gonero kamano kuom chulo gope mag jopur mane omoko. Mar ariyo en kwaye mondo omed chulo gope mag outgrowers manodong' ka mondo ruchgi oko mondo gichak manyien kama koro wane Sugar Act ni. So anyalo wacho ni wasegoyo ndamo kendo aneno ka geno nitiere. To machielo ma pod amedo wacho ni ok wanya chako celebrate just simply because one get the act. The act must be actualized. Mondo bed actualized, wadwaro an urgent meeting gi minister kwa dhi Nairobi next week. Wabro dhi Kilimos mondo wapenj minister ni oseketo in place mechanism mage nikech in preparation for elections ok yiero matima gi every Tom, Dick and Harry. Nyaka bed a well coordinated register mar jopur niang' ema mondo dhi ogo kura mar yiero director gi. To ka ok ochak timo mano endo then wabro end up ni owegi no open ma joma ok jopur niang' sangwenyo donjo modhi ogo kura modhi oyiero ng'ama ok japur niang'. So en challenge again mawacho ni nyaka kwa dhi Nairobi next week wabro kao time nyocha wasewacho ne minister ni oket a caretaker committee to oversee the process now that gini nyose bedo act osebedo gazetted wase the link from AFA. Ma director waro manchi ntie mano represent wa AFA koro kaka gazettement inyo team he ceased to be a board member marango mar AFA representing the sugar sector. So waketo sirkal mondo ket that committee mondo chak registration mag farmers registration nitiere through cooperative society one called out growers companies kendo wantiere gi jogo mabende tero niang' direct with the millers. So that register wadwara ni mondo time in time mondo obed verified so that jopur ong'e maber ni joma dhi go kura madhi yiero directors mag jopur gin jopur niang' kendo en thuolo ma jopur niang' bende mwapod wabro remind gini it is an opportunity ma wanwang'o bang' higni 10 having gone round the circles en nafas makende mokelnwa wa make sure ni ka yiero no biro to gi yiero japur niang' ma japur niang' ma real japur niang' mosebedo kodgi mosechung' kodgi mong'e chandruok gi to kama nafas no gichak end up ni josiasa moko nitie josiasa be mapuro niang' but siasa mar niang' to chakre ne wabedo gionge to kochopo yiero because it is an open election anybody Tom, Dick and Harry can come but en jukumu mar jopur niang' kaweyo gini giikre gigo kogno jok ma gidhi yiero madhi e board kuno nikech ka gitero jomok jopur niang' to nafas moko mawacho kata mag kelo sukari ka por gidhi bede board kuno to gin magi recommend tikelo sukari. Aya wachni mogik atiang' ka watieko wachni mogik ka watieko thuolo marwemo rumo. Wachne mogik Joyce ago mokwongero kamano ne Royal Media Ramogi TV thuolo momiyowa mar tudruok kod jopur wasea mabor kendo agonu ero kamano maduong' ahinya the media fatality nusekonyowa ahinya e go lweny ni kendo usekonyowa ahinya to highlight pod wakwayou ni mondo e process mwadhigo mbele ni umed konyowa mondo japur ogol odok e ite mondo ng'e chenro madhi mbele mondo kochopo chieng' midhi yier to giyier jopur niang' manyalo konyogi. Otherwise akawero kamano makende aduoko ne Dr. William Samoei Ruto ker marwa mar Kenya kaachiel kod wabunge magwa Onyango Koyo Mamuoroni waduoko ni erokamano maduong'. Wuod chief waduoko ni erokamano maduong'. Wan gi wabunge mosechung' kodwa e process ni duto e parliament kendo senate bende wago erokamano ne Professor Jienda Gini for that teamwork momiyo waduogo the Sugar Act kendo koro wan gi wadhi e Sugar Board. En thuolo na makende makwayo ne jopur niang' hawi maber mar Christmas kendo higa manyien pod wayudo thuolo wabro duogo ka kumiyo wa nafas. Otherwise
agoero kamano anyiso jopur niang' ni piny ni kang'iye piny ni karange mos piny ni kang'iye to waseyudo gima wadwaro. Erokamano ahinya Charles Atianga, mano jakoma mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Products, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi chope kaunti ma Kisumu kono. Wabed kod twak kotudore kod tego sekta mar sukari. Kaloro ni koro wantiere kod chike manyien ma biro bedo ka gayo sekta mar sukari e pacho ka. Wantiere kod geno ni jopur mag nianga biro bedo ka buonjo tok chike manyien gi koseketgi e tema e yo makare. Nyakwara Mogi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar opinyo kinyi makawuono. Akaw mana yweyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' mae ibo bedo ka iyudo tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Kik idhi mabor. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod Jai Lieta.